Yesu ni. E wan watiyo. Ahero Yesu sibuori makayuda. E wan watiyo ne ngima. Ngima lombo ya. E wan watiyo. Ngima lombo ya ngima maka Yesu. E wan watiyo Kaka ne lweti. ngima. Ngima lombo ya. E wan watiyo. Ngima lombo ya jakonyi ngima lomba. E wan watiyo ne ngima. Ngima lomba. E wan watiyo. Ngima lomba ngima polo lomba. E wan watiyo ne ngima. Ngima lomba. E wan watiyo. Ngima lomba ngima marosene. E wan watiyo ne ngima. Ngima lombo. E wan watiyo. Ngima lomba ngima maka Yesu. E wan watiyo ne ngima. Ahero Yesu. E wan watiyo. Ahero Yesu jakonyi mani malo. E wan watiyo ne ngima. Pama pama lweti matek ne jawar ne Yesu manyalo. Wapi shangwe na vigelegele. Yesu igero ya Elwanda. Igera baba jawarna igera Elwanda. Igera. Yesu igera Elwanda. Igera baba. Yesu igera Elwanda. Igera Osana igera Elwandani. Igera baba Yesu igera Elwanda. Igera. Oh, Yesu Yesu igera Elwanda. Igera Igera baba. Yesu Yesu igera Elwanda. Igera Yesu na jawana igero ya ging'wononi. Igera baba Yesu igera Elwanda. Igera. Yesu igera Elwanda. Kabano Igera baba. Yesu igera Elwanda. Oh, igera motegno jawana igero ya ging'wononi. Igera baba Yesu igera Elwanda. Igera. Oh, Yesu igera Elwanda. Igera baba. Yesu igera. E mor mor mawalamo chunywa Opong' E mor mor maduong' chunywa opong' E ma Yesu maluongo nyinge Chunywa opong' E ma Yesu maluongo nyinge chunywa opong' E mor mor madie Chunywa opong' E mor mor mangima Chunywa opong' E mor mor maduong' Chunywa opong' kod mor mor mang'anga Chunywa opong' Aluongo Yesu makelo ngima Chunywa opong' kod Aluongo Yesu makelo chang Chunywa opong' kod Aluongo Yesu makelo gony Chunywa opong' kod mor mor maduong' Chunywa opong' kod mor mor mang'ongo Chunywa opong' kod mor mor maduong' Chunywa opong' kod Nyasaye wating'i malo nikech iber iromori gawira Nyasachwa. Waluongi godhiambo Nyasaye mar loch. Kaw loch mari mondo obed ka Jehova Nyasaye. Teko mag jochiende mane bed ka. Waket remb Yesu ma jawar. Waluongo nyingi nikech in gi teko. Jehova onge gima loyi godhiambo. Wating'i malo Jehova Nyasachwa. Wakwayo loch mari mondo obed kodwa. Jehova Nyasaye wakwayo ng'wononi mondo olor. Wakwayo power mari mondo olor. Wakwayo ngimani mondo olor. Jehova Nyasaye lor kae. We ng'wononi otimre. Onge mano osetami wuod Yamin. Onge mano osetami Amina jaber. In ema in gi teko Jehova Nyasaye. In ema in gi nyalo Nyasachwa. In ema in gi loch Jehova. In ema in gi hera Nyasaye. Wating'i malo nyadichiel kendo nikech iber. Wamiyi ng'wono mari makende Jehova Nyasachwa. Erokamano nikech ijang'wono. Erokamano nikech ijahera. Erokamano nikech ijaloch. Erokamano Nyasaye wating'i malo nyadichiel kendo. Kama intie go e lweti maber ne Nyasaye kuom timo ng'wono. Hallelujah. Go e lweti nyadichiel kendo kuom timo ne Nyasaye. Koro chung ewi tiendi. Inuka kwa miguu yako. Mano ne waywa teko. Tulikuwa tunavuta nguvu. Koka wadwa tiyo ne Nyasachwa. Ndiposa tunataka kutumikia Mungu wetu. Akia nawach dho Kisii. Ajui atumie lugha gani. Akwayi ni chung malo ewi tiendi. Umeombwa upate kuinuka. Ukianzisha Mungu Baba atakikamilisha. Haleluya. Mungu Baba atakikamilisha. Haleluya. Alichokianzisha Mungu Baba atakikamilisha. Haleluya. Mungu Baba atakikamilisha. Alichokianzisha Mungu wetu atakikamilisha. Haleluya, Alichokianzisha Gaga Mungu luti matendo Baba Nyasaye. atakikamilisha. Haleluya. Alichokianzisha Mungu Baba atakikamilisha. Haleluya, Alichokianzisha Mungu Baba atalikamilisha. Haleluya. Alichokianzisha Mungu wetu atakikamilisha. Haleluya, Alichokianzisha Mungu Baba atakikamilisha. Haleluya. Alichokianzisha huyu Mungu wetu atakikamilisha kwa muda wake. Alichokianzisha Mungu Baba atalikamilisha. Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele? Waje, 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 waje. Twende, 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 twende. Wapi shangwe na nderemo? Haleluya. Eh, inenga ina makwana, inenga ina. Eh, inenga ina makwana, inenga ina. Yesu inenga ina. Baba inenga ina. Yesu inenga ina. Baba inenga ina makwana. Inenga ina makwanga, inenga ina. Inenga ina. Inenga ina makwanga, inenga ina. Yesu inenga ina. Baba inenga ina. Yesu inenga ina. Baba inenga ina makwanga. Ina makwana, inenga ina. Inenga ina makwana, inenga ina. Yesu inenga ina. Baba inenga ina. Yesu inenga ina. Baba inenga ina makwana. Inenga ina makwanga, inenga ina. Inenga ina. Inenga ina makwanga, inenga ina. Yesu inenga ina. Baba inenga ina. Yesu inenga ina. Baba inenga ina makwanga. Inesirikal Marita, inesirikal. Inesirikal. Inesirikal Marita, inesirikal. Inesirikal. Yesu inesirikal. Baba inesirikal. Yesu inesirikal. Baba inesirikal Marita. Inesirikal Marita, inesirikal. Inesirikal. Inesirikal Marita, inesirikal. Yesu inesirikal. Baba inesirikal. Yesu inesirikal. Baba inesirikal Marita. Vigelegele. Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Makofi ya kio. Makofi, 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 makofi. Wapi nderemo, nderemo kwa kelele. Eh. Eh, tingo sana malo. Tingo sana malo. Tingo sana malo. Tingo sana malo. Eh, tingo sana malo. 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 Tingo Tingo sana malo. Tingo sana malo. Tingo sana malo. Tingo sana malo. Wating'o sana en gi ng'wono, wating'o sana malo, wating'e malo en gi hera, wating'o sana malo, eting'o sana malo, eting'o sana malo, eting'o sana malo, eting'o sana malo, wating'e. Tingo sana malo. Tingo, tingo sana malo. Tingo sana malo. Wating'e godhiambo. Tingo sana malo. Eh. Tingo sana malo. E wating'e godhiambo adieri, wan wating'e malo, wating'e tete gadieri, wan wating'e malo, eting'o sana malo, eting'o sana malo, eting'o sana malo, eting'o sana malo, wating'e. Tingo sana malo. Tingo, tingo sana. Tingo sana malo. Tingo malo. Tingo sana malo. Tingo, tingo malo. Tingo sana malo. Wating'e godhiambo seche duto, wating'o sana malo, wating'e pile pile gadieri, wating'o sana malo, eting'o sana malo, eting'o sana malo, wating'o sana malo, wating'o sana malo, wating'e. Sana malo. Tinge malo. Tingo sana malo. Tinge malo. Tingo sana malo. Tinge Yesu kamoro amora ma intie. Pigia Yesu makofi popote ulipo. Amena. Amina. Ting'e badi kama ne Yesu. Inua mkono wako hivi kwa Yesu. Nyathiwa moro nitiere ka moa e CTC Gomongo. Kuna mtoto wetu ambaye ametoka CTC Ngomongo. Fwana kama. Agombo ni bigwedhwa ibende. Naomba ukuje utubariki nawe pia. Nikech ma kanisa u. Maanake Iwer to wan waolo. unaimba na sisi tuna Wangwana fwana uru jibu. kama. Wangwana, mnipeperushia hivi. Dakika na ka oserumo kombe ibano. Dakika zimeisha, viti tunazikunja. Ashas konya uru piyo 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 Asha, piyo piyo. mnisaidie haraka Piyo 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 mondo ji obi e mbele ka. ili wakuje hapa mbele. Adong' gi seconds 30 Nimebaki na sekunde to 30 tijno orumo. na hiyo kazi inaisha. Sama mano timore arwako Alice Nyalweny. Wakati hiyo inatendeka, nakaribisha Alice, Kasaluwe gi Debora. kisha namfuata na Dibora, Kaeto akelo Millicent Ogonda. kisha Millicent Ogonda. Kaka asewachono mpango go dhi mapiyo piyo ket simu mor wer volume chap chap gi password tiseketo kata kech dakika onge. Volume na password unafanya haraka, manake hakuna dakika, hakuna Amen, muda. amen. Ashas timo tich maber kacha. Ashas wanafanya kazi njema pale. Adwa neno joma jo fitina madong' e tent kanyo. Nataka kuona wafitina ambayo wanabaki hapo kwa tent. Timuru atima piyo piyo kombe te ibano kombe te ibano. Fanyeni kombe te haraka, ibano. vitu vyote vinakunjwa. Ma chok mar adhara. Hii ni mkutano wa hadhara. Amen. Amina. Fwana uru kama fwana uru Wakoani, kama. mnipeperushia hivi Bas. basi. Jodolo osebet mos neno kaka gini idwa pangi. Wakoani wameshaketi tuli, wanaona vile Nyathi morwako law ma, itakupangwa. ma orange ni duoguru koni. Ah, mrudi hivi. Adwa ni nyithindo te odonj ka. Nataka watoto wote wakuje hapa. Amen. Amina. Mera moro morwako shati marachar Dada yangu ambaye amevaa gi shati ma black nyamera mang'iyo blouse, chien. Bas. shati ya Ukaneu maber suduru kama siwaoni vizuri, msonge mbele. Suduru kama wana nenu maber. Nataka niwaone vyema. Ng'ato ok ruogu. Hii ni mkutano yenu. Technician losane sauti maber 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 maber. Tengeneza sauti vizuri technician. Amen. Amina. Amen. Amina. Ting' badi malo kama kisebiro. Inua mkono wako hivi kama umekuja. Joma nie bwo tent pod kethonwa chokruok. Wenye bado wako chini ya tent wanatuharibia mkutano. Amen. Amen. Kopo nono ni tuo saidi. Kama we ni mgonjwa zaidi, Dhi kacha jodolo olemni chuth. pita hivi wakoani wakuombee. Jodolo eka ni kacha. Wakoani wako pale. Kokamano La sivyo, to kaw kom ibedgo mbele ka irit jotich Nyasaye madwa yalo. ama kuja uchukue kiti ukae nayo hapa mbele usubiri wakoani ambao wanataka Fwa kama ne Yesu. kupeperusha kwa Yesu. Amen. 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 Koni pod rach suduru kama. Huku bado ni mbaya. Chieng' oserumo ka. Hakuna jua hapa imeisha. Amen. Amen. Ginene stand mar video ni timneuru balancing kik nyithindo gwe. Timneuru Amen. good. Timuru balancing maber mondo kik gituom nyithindo, nyithindo be kik kethnwa tich. Ting' badi kama ne Yesu ng'ane. Inua mkono hivi kwa Yesu. Chokruogni kawuono odiochienge mar adek. Mkutano hii leo ni siku yake ya tatu. Kendo kaka nyicha wacho, Jinsi nilivyosema, odhi international. inaenda kimataifa. Ma CTC Church Hii ni kanisa ya CTC. bade Mambita. Kitongoji chake cha Mbita. Pastor Eric. Mchungaji Eric. Ting' badi malo kama. Inua mkono hivi. Hallelujah. Amina. Adwa rwako nyaminwa Alice. Nataka nimkaribishe dada yetu Alice. Ng'ato ang'ata marwako ka kel twer machiko dakika abich. Yeyote ambaye tunamkaribisha leta nyimbo ambayo inamaliza dakika 5. Amen. Amen. Eka wabro wer waduto te. Ndio tutaiba sisi sote. Pamne Yesu korwako nyaminwa Alice. Pigia Yesu makofi tukikaribisha dada yetu Alice. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Opaki Yesu. Bwana asifiwe. Opaki Yesu jokatol. Bwana asifiwe watu wa Katol. Anto nawacho na jatedo. Mimi nilisema mimi ni mpishi. Abila bila kachumbu tuch tawene welo chamo. Naonja kama ladha iko sawa niachie wageni. Fwai kama. Peperusha hivi. Hallelujah. Hallelujah. Alice Nyalweny. Alice binti wa vita. Kita kito kadwa ketho sa. Kaka lweti kama. Mano Yesu sirikal matiyo. Kampeni Yesu sirikal matiyo. Adiera kampeni Yesu nane sirikal matiyo. Kampeni Yesu sirikal matiyo. Ni Yesu oloyo ajuoke gi jomirieri sirikal matiyo. Kampeni Yesu sirikal matiyo. Yesu matiyo. Amina Jakondo mula chuny oluori. Kawuono kampen osana nane sirikal matiyo. Kampeni Yesu sirikal sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Osano duoko gigo te madedo chamo sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Omiya kampen ne Yesu nani sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Ane gigo badi gi malo kama. Joka tol be wero welo adier. Wuona kampen osana nani sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Jagondo mula amina bade chuma sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Jagondo mula amina bade chuma sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Yawuot joka Juda joram kuome sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Yawuot joka Juda joram kuome sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Ing'e gimomiyo achungo wendno? Unajua sababu gani nimesimamisha nyimbo? Jo CTC mnachoma. E, watu wa CTC mnachoma. Alice ok nyal wer to uling. Alice haezi ima na mmenyamaza. Ni urito sama ang Kefa wer kokuchikoru. Eti mnasubiri wakati Kefa atakuwa naimba ndio mna. Onge kama inyiedhe gi rachungi. Hakuna mahali wanakamua na rachungi. Ting badi kama ne Yesu. Inua mkono hivi kwa Yesu. Wadwa wero Yesu sirikal. Tunataka kuimba Yesu sirikal. Ni Alice wer to ng'iyi ang'iya. Eti Alice anaimba na mnamtazama tu. Ii. Ii. Mos ng'ama ni bathi kode ni. Salimia aliye karibu kumwambie Ting ii. badi kama kok idwar Alice. Ii. Ayudou. Nimewapata. Ket wer. Eka wimbo. Ket wer. Ting badi Eka mine wimbo. mine ting'uru badu malo kama. Wamama inueni mkono. Ting badi malo kama min min ng'ane min olewe. Mama aolewe, hebu inua mkono. Ane kipa moa gi malo kama. Omuga mang'ongo ng'ama piny oluoro sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Omuga mang'ongo ng'ama piny oluoro sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Miana kampen osana nani sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Ni Yesu obedo sokona mamodhe pile sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Osano obedo sokona matuombe pile sirikal matiyo. Kampen ne Yesu sirikal matiyo. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Onge ng'ama loyo Yesu na. Iwinjori jadenda. Aya dhi. Ane kimiel ne Yesu ma. Sana onge gima tami, onge gima tami. Onge gima Ting'e badi, ting'e badi kama ne Yesu. Maneja onge gima tami, tami. Onge gima Alice Nyalweny. CTC mameta. Sani chonda kana moke chuodho onge gima tami. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Sani chonda kana moke chuodho onge gima tami. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Obedho mese nyima ka wasika neno onge gima tami. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Kapi makofi makofi. Ah! We sigalagala, sigalagala, sigalagala. Obedho mese nyima ka wasika neno onge gima tame. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Sano telo mbele taluwo bang'e onge gima tame. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Maneja otelo mbele taluwo bang'e onge gima tame. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Ofisa onge gima tami, onge gima tami. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Agelo chungo yamo achombo nyinge onge gima tame. Onge gima tamo Yesu sirikal Onge gima tamo Yesu. Aya goel lweti gi malo kama. Hey! Ano Yesu sirikal matiyo. Aumi uma gi dalawa onge gima tami. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Aumi uma gi oda te onge gima tami. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Kara onge gima tami Yesu onge gima tami. Onge gima tamo Yesu Inua mikono juu, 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 Eh, juu, onge juu, juu. gima gima tamo Yesu sirikal Erokamano agoyo ni jaonge gima tami. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Erokamano aduoko ni jaonge gima tami. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Manuel chunga kalewe chuodho onge gima tami. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Manuel para kamoke buru onge gima tami. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Ojambo tuoche te machando yanga onge gima tame. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Ojambo tuoche te machando yanga onge gima tame. Onge gima tamo Yesu sirikal matiyo. Aseyie Yesu, onge gima tami Yesu. Abiro chomo nyingi e pinje te. Chini kwa chini. Ting'e badi malo kama, ting' badi malo kama. Winjori winjori jakoro. Ting'e malo kama kama. Twende hivi. Hallelujah. Pamie ne Yesu, pamie ne Yesu, pamie ne Yesu jatelo. Pigia Yesu makofi kiongozi. Jal moro yande wacho ni obado sirikal matiyo. Mwingine alisema bado serikali ambayo anafanya. Aoro ne pole makende. Nimemwambia pole ya kipekee. Yesu e sirikal matiyo. Yesu ndio serikali ambayo Goe anafanya. sigalagala ne Yesu. Hebu piga mayowe kwa Yesu. Arwako Dibora madhako. Namkaribisha Dibora binti. Katieko dhako Millicent Ogonda. Baadaye nakaribisha Millicent Ogoda. Ting'e badi kama ne Yesu. Inua mkono kwa Yesu. Gino osetwere. Hiyo kitu imejifunga. Onge gimiwacho iwuoyo nikech nyingi asefulo chuth. Hakuna kile unasema unanena, manake jina lako nishasema tayari. Amen. Amen. Ting'ie badi. Inua mkono. Nyasaye mondo ogwedhi kiketo werna. Mungu akubariki ukiweka Ting'ie hiyo badi wimbo. kimor kama. Inua mkono kama uko na furaha. Koro idhi adhi mos kama. Haleluya. Wuodh e ngima tek nikech ikede gi richo. Ma nomiyo Paulo gi Sila nosand e jela. Johana nong'ad ng'ute e jela. Emomiyo timuru kinda mondo ubed joloch. Thank you. Dibora. Mpigie Dibora Nyasaye makofi. mondo ogwedhi. Mungu akubariki. Mano nyamera ma pod apiny. Huyo ni dadangu ambaye bado Jadi ma anainuka. Dibora ogwedho yawa. Wangapi wamebarikiwa na Dibora? Haleluya. Amen. Adwa rwako nyaminwa Vera. Nataka kukaribisha dada yangu Vera. Onge wuoyo. Hakuna kuongea. Asefulo nyingi chuth. Nishataja jina yako Modong' tayari. ang' nung'ere gi wedeni kata ka tok chokruok. Imebaki mtajuana na wenzako baada ya mkutano. Ting' badi kama ne Yesu. Inua mkono yako hivi kwa Yesu. Bas. Bas. Wadwa pango chokruok kendo. Tunataka kupanga mkutano tena. Joma obedo e pulpit mopogore gi jotich Nyasaye. Wenye wamekaa kwenye pulpit mnasikia harufu ya Mungu. Adwa ni anointing omaki mar loko piyo piyo. Amen. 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 Pamne uru nyamerani. Joma obedo e pulpit ayiuru piyo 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 piyo. Wenye wamekaa kwenye pulpit hebu inukeni. Jodolo haraka. kende modong' kanyo. Wakoani ndio wabaki pale. Pastors fweny ng'eyo jadolo. Hebu gundua kutambua mkohani. Kineno ng'ama wang'e chachni mok chal ni jadolo ma osemadho susu gole kanyo ng'wech ng'wech. Kama mkiona mwenye macho kombo kombo mtoe hapo haraka. Haya. Haraka. Nyathiwa moa CTC bade ma gomongo ni ma ting' badi malo kama. Inua mkono yako hivi ndugu Ting' badi yangu. mabor, ting' badi mabor, ting'. Inua Bas mkono en yako. mogik, en ema koro en ng'ama mogik. Yeye ndio wa mwisho. Jomodong' man kocha kata adwaro ka. Wenye wamebaki Ting' badi wakuji malo, huku. ting' badi malo. In Inua mogik. mkono yako, wewe ndio umebaki. Jomoko winjo piyo. Wengine wanasikia haraka. Jomoko winjo piyo. Wengine wanasikia haraka. Tinga tinga badi kama. Inua tu mkono yako. Ting, podi podi. En mogik. Yeye ndio wa mwisho hapo. Ting na badi nyathiwa, ting mondo Inua gineni. mkono yako Mabor ili mokalo wi. wakuone. Bas, en podi podi podi. Yeye podi. ndiye amebaki. Amekuwa wa mwisho hapo. Ukethonwa saa. Mnatuharibia muda. Akeli walor gini nyaka usudi. Sijui nifunge hii kitu mpaka msonge. Amen. Amen. Nyathiwa morwako law marachar ting badi. Huyu dada yetu Ting ambaye mabor amevaa kama. nguo nyeupe. En mogik, Nyeupe. en mogik. Yeye ndio wa mwisho. Koro joma ni koni te uchanda. Walio huku kando mnanisumbua sasa. Uchanda kabisa. Mnanisumbua sana. Ka kudwa winjo wach tudok dala. Kama mtaki kusikia neno mrudi nyumbani. Ke chokruogno los gi garama. Manake hii mkutano imetengenezwa na gharama. Podi pok usudo. Bado hamjasonga. Podi podi podi. Bado. Aya, Asha kambe mokere okere ka. Asha, toeni zile vitu ambazo ziko moja moja. Uluo malo kata. Muweke pale juu. Mondo jotich Nyasaye ogame muya. Ili wajakazi wa Mungu wapate hewa nzuri. Nyasaye ogwedh Nyasaye wer. Mungu abariki mjakazi wa Mungu ambaye ameimba. Amen. Amen. Aneno wuonwa Dr. John e pawni. Nimeona ndugu yetu Dr. baba yetu Dr. Joe. Amen. Ng'ane bilok na Kiswahili. Kuja unisaidie. Amen. Kau Amen. kau mic piyo piyo. Ting' badi kama ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Jower makoko chako ber ting'uru badu. Waimbaji ndio wameanza kuimba, minueni mikono. Kakono ukamana ng'eny ang' uchwanyru e Facebook. Nikiwaambia hivyo najua Upcoming artist ting' badi malo kiyie ni in upcoming. Upcoming artist ainue mikono yake juu. Wuonwa ni kacha. Baba yetu yuko pale. Los launching iluonge obiro miyi pesa. Tengeneza launching umuite atakupatia hela. Pamne Yesu. Piga Yesu makofi. Mano michne. Hiyo ni kipaji Kaluongo chake. ni upcoming be rachnegi. Nikiwaita upcoming pia ni Wan mbaya wadwa kwao. ni giting're malo. Tunataka wajinu. Fwaene Yesu jatelo. Pungie Yesu kiongozi. Arwako nyamera Vera. Nakaribisha dada yangu Kendo Vera. gari ni koro dhi matek. Tena hii gari sasa inaendelea kwa kasi. Jo Karen fwana uru kama. Watu wa Karen pungieni hivi. Watu wa Karen nione mikono zenu pale. Wa Karen na Neli wetu kaacha. Fwa uru kama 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 Pungua kama. hivi, pungua hivi hivi. Haleluya. Haleluya. Tusitizifwa kama igone Yesu sigalagala. Wasitisi piga shangwe na vigelegele. Jina ni full nyingi. Kuja useme jina lako. Haleluya. Haleluya. An Vera Dickson. Mimi ni Vera Dickson. Anyathi Mbita ka Mtoto kiroho. Mbita hapa kiroho. Anya Gemrai. Mimi ni binti wa Gemrai. Wan e jok ma Nyasaye ting'o malo e Mbita ka. Sisi ndio wale ambao Mungu anawainua hapa juu. Agwedho Nyasaye nikech jotichne duto manie chokruok ka. Nimebariki Mungu kwa ajili ya wajakazi wake wote mkutano. Gi jotelo manochano chokruogni. Na wale ambao walitengeneza hii Gi mkutano. jogo mochung' motegno gi Na chokruogni. wale waliosimama imara. Gi na mkutano. jombita te moyuoro. Haleluya. Wote wamekuja, haleluya. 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 Weka DJ. Amen. Volume. Jehova Yahweh mano nyingi Nyasaye marahuma kendo jadiera Gigo misekotimo Nyasaye tamapimo A Nyasacha mano nyingi Jehova Yahweh mano nyingi Nyasaye marahuma kendo jadiera Gigo misekotimo Nyasaye pimo. A Nyasacha, mano nyingi. Nyinge mabeyo duto magomagi. Kuom nyingino aseyudo ng'wono. Inie tekona, inie genona. Kawuono ni yudie duong'. Nyinge mabeyo duto magomagi. Kuom nyingino aseyudo ng'wono. Inie tekona, inie genona. Kawuono ni yudie duong'. Ine okumbana kendo tekona. Jehova nisi mano nyingi. Iseloyo na lwenje duto mane ima. Ibiro kedona kendo ibiro lochona. Ine okumbana kendo ine tekona. Jehova nisi mano nyingi. Iseloyo na lwenje duto mane ima. Ibiro kedona kendo ibiro lochona. Nyinge mabeyo duto magomagi. Tinga tinga badi malo kinyiso Nyasaye ni nyinge mabeyo duto magomagi. Inie tekona, inie genona. Kawuono ni yudie duong'. Nyinge mabeyo duto magomagi. Kuom nyingino aseyudo ng'wono. Inie tekona, inie genona. Kawuono ni yudie duong'. Hey, Shepherds, come on, take it. Ebeneza mano nyingi ine minyalona baba ibiro nyalona sama podho piny ng'wono michungo ya malo Ebeneza mano nyingi Ebeneza mano nyingi ine minyalona baba isekonyalona sama podho piny ng'wono michungo ya malo Ebeneza mano nyingi. Nyinge mabeyo duto magomagi. Kuom nyingino Luongo ni nyinge mabeyo mag Nyasaye. Inie tekona, inie genona. Kawuono ni yudie duong'. Nyinge mabeyo duto magomagi. Kuom nyingino aseyudo ng'wono. Inie tekona, inie genona. Kawuono ni yudie duong'. Jehova Shalom, mano be nyingi. Kwe ma imiyo ya piny nionge godo. Isehoyo ya Jehova isechungo ya. Ah, Nyasacha mano nyingi. Jehova Shalom, mano be nyingi. Kwe ma imiyo ya piny nionge godo. Isehoyo ya isekochungo ya malo. Ah, Nyasacha mano nyingi. Nyinge mabeyo duto magomagi. Aseyudo ng'wono. Inie tekona, inie genona. Kawuono ni yudie duong'. Nyinge mabeyo duto magomagi. Kuom nyingino aseyudo ng'wono. Inie tekona, inie genona. Kawuono ni yudie duong'. Hey, mano iluongo ni Nyasaye manyalo gik moko duto. Hey, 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 hey. Rori mano nyingi isechango ya kendo iserito ya. Onge Nyasaye machielo machalo kodi. Jehova Roi mano nyingi. Jehova Roi mano be nyingi. Isechango ya kendo isekorito ya. Onge Nyasaye machielo. Hallelujah. Hallelujah. Kamie uru ne nyaminwa Vera. Piga makofi kwa dada wetu Vera. Abiro duoge koseyal kendo. Nitamrejesha baada ya Nyasaye injili. gwedhi nyamera. Mungu akubariki dada yangu. Idhi mabor fea imiiki. Unaenda mbali, fea ndio utengeneze. Arwako nyaminwa Millicent. Nakaribisha dada yangu Ting badi kama ne Millicent. Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Haya. Haya. Joma nyamera morwako law ma green ni ting badi. Huyu dada yangu avae Ting nguo ya mabor. green. Inua En tu mobed ng'ama ogik. Yeye ndiye akuwe wa mwisho jamani. Yeye ndiye akuwe wa mwisho. Uketho Haraka, uketho haraka. uketho sa uketho sa. Mnaharibu uketho sa. saa. Uketho sa. Mnaharibu saa. Mondo haraka, jotich Nyasaye haraka. ogam muya. Ili mjakazi wa Mungu wavute faida. Dinowek bedo ohanda dikoro ok anen. Angekuwa faida yangu singekuwa naona. Studio. Studio weka. Waga lweti kama. Kata in loka cha. Yesu otende ohala. Ah. Mang'ongo be ung'eyo ni Yesu sirikal mang'ongo. Apenjo u be ung'eyo ni Yesu sirikal oluongowa. Owaro chunje be ung'eyo ni Yesu sirikal owarowa. Pile pile be ung'eyo ni Yesu sirikal oritowa. Be ung'eyo ni Yesu sirikal muling' aling'a. Timane lweti kama. Auma wa Yesu. Nyasaye gwedhe nyaminwa Millicent Ogonda. Owacho ni Yesu nyamreche donge? Amesema Yesu ndio kiongozi Ito wake. tini isewuotho kuom ajuoke, Wewe ushatembea kwa waganga, majuoke ma ok iluongo ni dadi. waganga wengine unaita dadi. Ting' badi malo kama kisewuotho kuom ajuoke. Inua mikono kama ushatembea kwa waganga. Yesu e ajuoka maber. Yesu ndio mganga bora. Haleluya! Haleluya! Umora mang'eny pa mose ng'at mose ng'ato miye high five. Patia jirani yako high five. Konye ni chokruogni nie level machielo. Mwambie mkutano kwa level nyingine. Arwako wadwa Chris Bor. Nakaribisha ndugu yangu Chris Bor. Kae takelo Scovia. Alafu naleta Scovia. Takelo Florence Oduor. Naleta Florence Miluongo Odiwuor. ni Nyaruoth. Naitwa binti wa mfalme. Kata idho e oreyo machielo. Alafu napanda hatua ingine. Takelo nyakwar koga. Naleta mjukuu wa Koga. Ting'e badi malo kama kiseol. Inua mikono ukishachoka. Uol piyo manade ni yawa. Umechoka haraka zaidi. Pamie ne Yesu. Piga Yesu makofi. Wer madani wer. Jimbo nataka niimbe. Yesu serikal. Maana emachuoyo. Good. Ene motiyo sana. Iriek. Ting' badi wach ni amina. Nyosha mikono useme amina. Ani goya amina motegno wa. Sema amina ya nguvu. Jochien kocha goya na amina. Watu wa nyuma sema amina. Adwa ni wayong' ayong'a e sirikal biro sa oseromo. Sirikal anakuja saa oromo. In adwa ni tim mana gima koni duong' odog ne Yesu. Amina. Aya DJ weka twende. Fundi wa mitambo weka. Ah. Bas. Volume. Mama lweti gi malo gi malo kama. Makofi kila mtu. Kanyo. Yesu yo. Nyona nyona kama odhi. Wadhi ane kama. Goa lweti gi malo gi malo gi malo kama. Jombita. Weuru walo. Watu wa Mbita wacheni kucheza. Ting'uru badu malo kama. Inua mikono hivi. Onge kama inyiedhe gi rachungi. Hakuna mahali tunakakamua na rachungi. Nim koro jambita wer to uling'. Ati Jambita naimba na umenyamaza. Ni urito ka Kefa gi Milka wer kor kumie. Ati mnangoja wakati Kefa na Milka wanaimba na Kon badu mnadansi. ni kon ng'ato ni onge kama inyiedhe gi rachungi. Ambia mwenzako kuna mahali wananyedhwa na rachungi. Kamane Yesu. Pungia Yesu. To in. Mimi. Ing'e gimomiyo ayiero ni wendno. Ah, kami. Adwa ni Bishop Dr. Joe obi oluog Jagongo. Nataka Bishop Dr. Joe Koro aniite Agongo. adwa ni wer. Nataka niimbe. Ok Bishop echa. Bishop si ndio yule? Osigalagala na Yesu. Galagala kwa Yesu. Ket wer, ket wer, ket wer, ket wer. Ting' lweti malo kama ne Yesu. Aya, Kamano, kamano. Pamna gi malo gi malo. Sa oromo. Yesu yo. Kamano, kamano. Kamano. Yesu. Yesu sirikal biro, biro, kale biro ni notiekonwa wasigu. Yesu sirikal biro, chande chande dugu biro. Sirikal Ting' badi malo kama. Kel wini kama. Wadhi kama. Hapo sawa, hapo sawa. Twende. Hapo sawa. Dituoche mane sanda mino seko tiekona. Iwuoyo nade? Lwenje mane goya Jehova osekoloyo nate. Weche mane pek e chunya osiepna otieko te. Lwenje mana kale Jehova oseko nate. Tuoche mane chandi mama osiepna oloyo ni. Kisoni mane negi mama jakono mulo tieko ni te. Ting' lweti malo kama. Mag anyuola Kama. Jehova oseko Wadhi kama. Jochiende mag dala mino osekoloyo note. Twende. Sirikal biro Jehova osekoloyo. Twende. Ero sigalagala ne Yesu yaye. Wapi nduru? Yaye. Munachoma, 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 munachoma. Tuoche machandiko mino osekoloyo nite. Sirikal biro Dongo biro, sirikal biro, Jehova osekoloyonwa te. Yaye. Amina biro, jande jande dongo biro. Kamano, bedo kamano. Jehova biro wuok iboso tiekonwa lweny. Lepe timo remo, amina noloyonwa. Sirikal biro, Jehova otiekonwa wasigu. Wadhiane kama kama. Hapo sawa. Twende, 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 twende. Wapi shangwe na vigelegele jamani? Ubarikiwe, ubarikiwe sana. Bas, bas, Come on. bas. Bas. Yaye, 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 yaye. Bas. God bless you. Awinjo sigalagala ne Yesu aya. Weya mondo anyisi osiepna wach achiel kende. Sirikal biro Mesia dongo tiekonwa te. Iwuoyo nade? Wang'i manosechwer to biro bedo nyiero kendo. Gigo mane sani Jehova osekoloyo ni te. Yesu yo. Giriywak kendo, giriywak mama, giriywak baba, Jehova otieko ni wasigu. Sirikal biro, sirikal biro. Nane, nane, Nyasaye ogwedhi. nane. Biro, Jehova. Vigelegele. Senior. Pige badi malo kama. Kel kama. Nyasaye mochung' kodi jatenda. Apaki nade Jehova natiromo sungo. Yesu yaye. Ajali nade komanda nati winjori. Yaye. Karasugi nade jatende lweny romo mpaka. Ajali nade jatende Mielone kama. romo sungo. Sirikal biro. Twende. Osekoloyo lweny. Sirikal Yesu yo. God bless you. Yesu sirikal biro. Jehova osekoloyo lweny. Sirikal biro. Winji, yaye. Kata jochiende madala ochung' gi bunde. Sirikal biro Jehova donge kala kala. Kata joami madala ochung' gi bunde. Sirikal biro Jehova donge kala kala. Kata jonebi madala ochung' gi bunde. God bless you. God bless you. Biro Jehova donge kala kala. Tiwari malo kama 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 kama. Are you ready? Twende. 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 Weka twende kila moja. Wapi shangwe na vigelegele? Yaye. Yaye. Iwolololo sirikal, Yesu sirikal, Amina sirikal, Yesu sirikal mati. Sema Paulo nana sirikal, Amina sirikal, Yesu sirikal, Yesu sirikal mati. Ting modi kama yaye. Wadhi kama. Twende, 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 twende. Weka hivi. Hivi. Aya korogo na gino kama. Kono loyo lweny alugishalo, Dogi baba, dogi nishi, dogi Manueli, Nyasaye manitiere. Are you ready? Development leader. Are you ready? Aweka hivi. Weka hivi. Aya fuadhiri kama. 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 Kanisa mar CTC ruoth ochung' kodu. Yesu yo. Sigalagala ene Yesu. Watieko, watieko. Bed kama, bed kama. Yesu sirikal, Bed kama yaye. sirikal, Baba sirikal, Yesu ine sirikal matiyo. Are you ready? Are you ready? Atwende. Ululu Jehova wepaki. Ululu. Paki nade. Iba wudi meri. Jehova natia. Meja wesu. Piga lweti malo kama. Kel kama, twende hivi. Hivi. Wika. Ai. Mosna ng'ama ni bathi. Salimia aliye kando yako. Mwambie hii imeenda. Mwambie hii imeenda. Haleluya. Haleluya. Koro in ka watieko. Sasa wewe tukimaliza, Ka picha nitende bishop. chukua picha yako pelekea askofu. Inaseusi tayari. Wewe nishakuuza tayari. Nyakibera gongo. Lazima uimbe agongo. Ting badi kama ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Adong gi jower ariyo kende. Nimebaki na waimbaji wawili pekee. Tikelo jayalo. Na tunaleta mhubiri. Arwako Scovia. Nakaribisha Scovia. Kata kelo Florence. Alafu tunaleta Florence. Mondo kel yie maduong'. Alete mashua kubwa. Kidwa yalo Yesu maneja. Ukitaka kuhubiri Yesu maneja. Ok ing'e ni Yesu ni ka ok en. Unajua Yesu kama sio yeye. Wan koro waonge. Sisi hatungekuwa. Ting' badi kamano Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Goyo sigalagala. Piga shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Ma iluongo ni Scovia. Huyo anaitwa Scovia. En nyathina. Ni binti wangu. Ket wer. Weka nyimbo. Miwa volume, miwa volume, miwa volume. Ting' badi ma, tinga tinga badi malo kama. Tinga tinga badi malo kama. Mabor mokalo wiyi. Wan waluongo Yesu lwanda wa simba ruodh jomoloyo. Watimo neno. Wapi makofi mazuri? Wan waluongo Yesu lwanda wa simba ruodh jomoloyo. Inema niloko ngimawa kawuono watimo neno. Baba. Goyo lweti, goyo lweti, goyo lweti. Dine onge Yesu maneja, dine koro piny ochamowa ka waonge kar donjo. Apenjo en ang'o ma dine ong'eyowa, dine onge Yesu maneja, dine koro piny ochamowa ka waonge kar donjo. Goyo lweti, goyo lweti, goyo lweti kama nyaka jachien kocha. Iwinjori gi pako simba. Nyaka jachien kocha. Oyie ibiro yal Yesu maneja. Omiyo weuru watine Yesu noyudowa ka waonge nying kendo nokukwanwa ka gimoro to Yesu jabiro achien. Tinga tinga badi malo ne Yesu ruoth. Omiyo weuru watine Yesu noyudowa ka waonge Osebirionwa wan bende waseaniki. Opako lwandawa ine Bado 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 bado. Ting'e badi kama ne Yesu. Hey! Koga Nyasaye mondo ogwedhi. Ting' badi malo kama kimor gi Yesu. Inua mikono kama kuna furaha na Mano Yesu. nyathi kich moluoro Nyasaye. Huyo ni myatima ambaye ameheshimu Mungu. In itimori ni nyathi kich. Wewe unajifanya tu wewe ni myatima. Dauko we yie ot. Nyanyako akikuacha kwa nyumba, Kotedo rech ngege mong'awe tol. akitengeneza samaki ya ngege na weke kwa kamba, Ikiyo ka dau odhi go amal. unakia kama nyanya ameenda kupiga mali. Iyadho bath rech ngege iyadho te. Unahadha upande wa ngege yote, Kata iloko kama. alafu unabadilisha ikiangalia chini. Nyasaye ok bi ting'i malo. Mungu hata kuinua juu. Haleluya! Haleluya! Akelo Florence. Naleta Florence. Ber ilang nower bang'e. Beri la taimba baadaye. An gi pressure koro. Niko na pressure Seche sasa. idwa yal Yesu ka piny pod Yesu chon. atakata. Ting' badi malo kama ng'ane. Jomoko sani ni osiptal gomba gomba ting'o badi. Wengine wako hospitali wanatamani kuinua In mikono. itimori mingwana. Wewe unajifanya mingwana. Ne kaka ji nyocha otho ndalo Covid. Ona jinsi watu walikufa wakati wa Ne COVID. kaka ji notho ndalo maandamano. Onda wakati vile watu Nogol walikufa nyaka wakati joma wa tuo e maandamano. udi kinego. Walitoa hadi wagonjwa Ito kwa Nyasaye wagonjwa noneno ni huruma. Wewe Mungu akiruhumisha. Ting'ne Yesu badi malo kama. Inua mikono kwa Yesu hivi. Adwa loko Florence ma nyaruoth. Nataka nikaribishe Florence mtu. Okele yie maduong'. Alete imani kuu. Kata kelo koga. Alafu naleta koga. Ting' badi malo kama. Inua mikono juu hivi. Flo Nyasaye mondo ogwedhi. Flo, Mungu akubariki. Ting'nauru lwetu e kor yamo kama. Inua mikono. Benny Bright Studios. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. A Yesu nyakwaro be. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Wapaki kapod angima baba. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Yudo duong' manyaka Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Yesu! Maiye maduong', maiye mabiro dongo. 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 Ani yie Yesu roma, aseyie nabiro dongo. Yie mawinjo roma, aseyie nabiro dongo. Ah, yie rwaka nanga, aseyie nabiro dongo. Yie dong' na kenda, aseyie nabiro dongo. Makata anyuola ring, aseyie nabiro dhigo. Ah, makata osiepa weyoya, aseyie nabiro dhigo. Awacho yie dong' ne kenda, aseyie nabiro dongo. Ah, chieng' moro kanindo, aseyie nabiro dongo. Ah, yie konya lamoya, aseyie nabiro dongo. Yie mawinjo wende, aseyie nabiro dongo. Ok nadew gimoro, aseyie nabiro dhigo. Afwenyo yie kedona, aseyie nabiro dongo. Ani yie oidho kanyna, aseyie nabiro dongo. Ani yie pechona, aseyie nabiro dongo. Ani yie mwandu maoda, aseyie nabiro dongo. Ani yie kedona, aseyie nabiro dongo. Maiye, Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Maiye maduong', Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Yoroma. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Maiye maduong', Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Yudo duong' rabi. Yie miwinja wende, yuogo yot kayude ma. Nebukadneza wuoro koneno ji ang'wen ma. Yie miwinja wende, omiyo an otho. Yie miwinja wende, omiyo Isaka oyude. Ohinga mar Jeriko lwar kokalo kuom yie mawende. Yie kweyo mirima mager mane simba nigo mondo oneg Daniel. Ani yie to biro dongo. Ting'e badi ne Yesu. Kweyo mirima mager, seyie biro dongo. Wacho yie moka, aseyie biro dongo. Yie aserena, aseyie biro dongo. Ting'e badi ne Ani yie Yesu. loya, aseyie biro dongo. Angima kuom yie, Aseyie nabiro dongo. Kawuono achiemo kuom yie. Aseyie nabiro dongo. Tich ayudo kuom yie. Aseyie nabiro dongo. Yie mawuoyenie. Yie omiyo abedo dhano. Yie miwinjo wuoyenie. An yie to yweyo pi wang'a. Yie miwinjo wuoyenie. An yie to duokona geno. Yie miwinjo wuoyenie. An yie to miyo achalo dhano. Yie miwinjo wuoyenie. An yie to aneno ka kedona. An yie miwinjo wuoyenie. Yie dongo loko siganana. Achal kama nikech yie motimona. Agima kama nikech yie makedona. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Ok abi weyo yie. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. An yie ochuna. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Ok abi weyo yie. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Ne bed yie onge, ngimana ne chalo nade? Ng'ama dino orwako ya, kakoso kar buora. Dakwecho kanye, to kata jomikwayo dol koda. To gima mora kuom yie, yie kelo gik ma onge. Yie donge nigi wang'e, en moneno mbele na. Yie donge nigi lwete, maywayo gik maonge go. Yie donge nigi ite, mawinjo gik mochana. Yie dhano were, an yie tabiro dongo. Kuma yie ochopona, yie ohewo anyuolana. Yie miruti maoda, mabayo kalwinge. Yie ochoka, juma ma mama ne en kang'o. Yie ochango Bartimeo, sama kwecho norome. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Agombo nawuotho e yie. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Ngimana tek. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. Bartimeo ywak matek, Yesu wuod Daudi kecha. Duond Bartimeo no nochungo msafara maduong'. Kuom yie mare nomiyo Yesu oloko wang'e. Yie muko kamochiel makata nolor kanyuola. Yie donge kata pila maywayo gik manowe. Wara kwayo imede yie osiepana. Nikech yie kaongego to kata majin dhi buoga. Kaonge yie kata nawi di juka. Gima fwenyo e chunya ka kaonge yie abiro tho tho pi. An yie mabiro konya. Awinji Yesu. Ok adwa natho chon, adwaro ni yie omeda mwaka. E ngimana te, adwa nawuoth kuom yie. Maiye maduong', maiye mabiro dongo. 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 Bwana Yesu badima malo. Ting'e badi malo ne yie. Jomoko ni ka to biro dong' mana gi to jogo ne wer. Wengine wako hapa na watabaki tu, au watu walikuwa To nayo. jokanisa no rwakore. Watu au kanisa wanajivika. Yie ma nyaka idong' godo. Imani ndio lazima ubaki nayo. Arwako nyakwar koga. Nakaribisha mjukuu wako. Kama gino chopeno. Mahali hiyo kitu imefika. Odhi e kiwango machielo. Inaenda kwa kiwango Kata ingine. aneno ka nyakwar Grace ni e hema. Naona hata mjukuu wa Grace ako hema. Ting' badi kama ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Aneno ka nyakwar Grace ni e hema. Naona mjukuu wa Grace ako hema. Gini oidho. Hii kitu imepanda. Mano Kevin ma wuod Adhiambo. Huyo ni Kevin mwana wa Adhiambo. Hallelujah! Kevin Gombe. Nyasaye osekelo Gombe. Mungu ashaleta Gombe. Nyakwar Grace program ni ok idhi chore. Mjukuu wa Grace program Kaka utaisoma. yware gi chokruok chakre tich adek to onge kama inyiedhe gi rachungi. Siwezi kuvurutana mkutano. Pamina Yesu mokelo Kevin Gombe. Piga makofi mleta Kevin Gombe. Nyakwar Koga. Mjukuu wa Koga. Ywane gini, ywane gini mondo ikel amina. Yes. Ineno nade? Sitaindi man neno Yes. rachna, los wang'i. Amen. Ting'na ubadi malo kama. Jomobet piny ka kefa kefa dhi yware kodu. Awegi e lweti. Inyalo paro na wachno. Amino ere. Ting' badi malo kiyiengori e kor od ng'ato. Kono juu. Bwana Yesu asifiwe. Wiyi okuodo ni mano kodi, duogi koni. Yesu ma Aya, bi koni yaye. Songea karibu mwenzangu. Jomochung' e dhor ka e dho ndara ka fwana uru badu kama. Wale wamesimama kando ya barabara, mpatie kuniashiria. Ng'iyane ng'ama ni bathi no tipenje ni watimo ang'o ka adier. Tazama yule aliye kando yako, muulize tunafanya nini hapa jameni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kihero Nyasaye tichung' chien kacha chori ane mbele ka. Kama unapenda Mungu na umesimama kule nyuma, songea mbele. Mana mohero Nyasaye chori iye ka. Ni yule tu amependa Mungu, In ema riti. Wewe ndio nakusubiri. Koro ne kaka wengegi te olokore ng'i. Tazama jinsi kila jicho wa kutazama. Mama manyiero mago mama chonge ta wuoyo go ni chori. Ule mama anacheka mpaka ashike goti lake na anamnenisha. Ae dho signboard mar ginene no. Toka katika karibu na signboard hapo. Apenjo to magi magi pudhe mobedo piny kagi. Hao ni walema ambao wamekaa Ok hapa awuo ni chini. an e puth kenda e chokruogni. Sinafikiria Chung mimi malo. ndio mlema katika hii mkutano. Chori chori chori. Songea, songea, songea karibu. Haya joma man kagi man kagi fwana kama fwana kama. Duoga duoga kama na joma hero kanyo kani kanyo kabisa. Joma Nataka hero wale man kanyo. ninapenda wakiwa hapo. Odo ni wadin gapni. Tunataka tusibe hiyo mapengo. Kamano Nyasaye mondo ogwedhu kuwinjo wach. Mungu awabariki. Ang'o midiyore ni adiya e kind ot kamano yaye? Ichich pacha ni neni chori ka. Mchungaji wako wanakuona, mbona unajifinya tu? Pacha ni neni. Mchungaji wako wanakuona. Hallelujah! Hallelujah! Kon kata pasa neni kang dog inyise ni pasa kaja ji noriwe nyaka joneko. Hata kama mchungaji anakuona, mwambie pale tuliungana hata na wazimu. Ting'e badi malo ne Yesu. Inua mikono yako kwake Yesu Mnazareti. Hey, ipanda e lwanda ni japuonj uma gi ng'wono. Ichiera gi lemo mane ochweri e Kalvari. Ting'e badi malo ne Yesu. Osiepna idha e got malo, wasika penjore ni an kanye. Apondo kuom Yesu lwanda mara mogeng'o ya. Ratego ya ipedho mesa e nyim wasika gi wuoro. Iting'a malo kawuono iketa chiemo gi ruodhi. Ting'e badi malo ne Yesu ratego. Ting'e badi malo. Ere sigalagala bwana wadhi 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 wadhi. Jigi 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 jigi. Ting'e badi malo. Ka in e dho ndara ting'na badi malo. Nyonane kibiro mbele, nyonane kibiro mbele. Nyonane. Nyonane. Nyon kamano. Sigalagala. Osimba ka Yuda mimaki lweta osiepna. Onge gima luoro ka in koda lwandana. Kata piny otimo mudho wasika wacho nodini yore. Ah, Baba, ilona lweta nyakwar Jesse. Simba ka Yuda mimaki lweta osiepna. Och koda. Gima luoro Ka in koda lwandana. Unadhiambo. Piny otimo Mudho wasika wacho nodini yore. Ah, Baba, aonge baka. Ting'na badi malo. Yaye. Simba ka Yuda mimaki lweta osiepna. Onge gima luoro ka in koda lwandana. Kata piny otimo mudho wasika wacho nodini yore. Ah, Baba, ilona lweta nyakwar Jesse. Simba ka Yuda Mimaki lweta osiepna. Onge gima luoro ka in koda lwandana. Ting'e badi. Piny otimo mudho Wasika wacho nodini yore. Ah, Baba, ilona lweta nyakwar Jesse. Samia na malo pinje kodhi duto gi tetni. Koro gi kibaji gi confusion odonjo e kambi. Dang chunje TV. Sisi sio TV. Joma ochung' kacha ka iuru kanyo biuru ka. Either idok chien kata ibi ka. Wale wako nyuma songeni mbele ama uende na ama urudi hapa. Joma ochung' kacha ka. Wale ambao mmesimama pale. Oori ni mondo ibi pim chokruogni. Chwori ka. Ulitumwa uje kupima hewa mkutano. Ng'ama noore modong' kacha. Mwenye alitumwa kupima hewa ya mkutano ndiye abaki. Nyaka kombe ni dhako man gi nyathi modong' e kombe gi. Hata katika hivyo viti wamama wenye Mine wamebeba watoto momako tu. Jok man ka gi duoguru iye ka. Wale wote mko hapa kando, ingieni hapa ndani. Ato ma jachien. Ni pepo. Saitan. Ae ka a duog ka. Toka hapo kuja hapa. Nyaka jok modung' chien ka dwaro ji e diere. Hata wale wamesimama pale nyuma karibu na barabara, songeni hapa karibu. Ting'ie badi malo ne Yesu Inua ratego. mkono wako juu kwa Yesu. Miwadu high five, miwadu high five. Kore na heri gi Piga mwenzako tap. Wadhi, wadhi, wadhi. Twende, twende, twende. Mikono juu ya hewa. Mikono. Mikono. Jigi, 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 jigi. Vigelegele. Amalo tiboro makayudo oseloyo. Amalo tiboro makayudo oseloyo to amalo. Amalo tiboro makayudo oseloyo. Tige badi. Amalo tiboro makayudo oseloyo. Amalo tiboro makayudo oseloyo. Daki amalo tiboro makayudo oseloyo to amalo. Amalo tiboro makayudo oseloyo. Amalo tiboro makayudo oseloyo. Wuoyo gi Daudi, Daudi ochung' motimo neno. Okono Daudi Goliath obiro to wan gi teko mamalo. Amalo tiboro makayudo oseloyo. Yesu ni. Amalo tiboro makayudo oseloyo. Wuoyo kodi Musa, Musa ochung' motimo neno. Okono Musa jomichiro biro to wan gi teko. Ken! Amalo tiboro makayudo oseloyo. Yesu. Amalo tiboro makayudo oseloyo. Chunga badi malo. Chi, chi. Zunguka kidogo. Zunguka kidogo. Zunguka kidogo. Zunguka kidogo. Zunguka kidogo. Zunguka. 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 Amalo tiboro makayudo oseloyo. Daki amalo tiboro makayudo teko amalo. Amalo tiboro makayudo Yesu. Amalo tiboro makayudo teko. Moyo kodi Musa, Musa ochung' motimo neno. Okono Musa jomisiri biro to wan gi teko amalo. Amalo tiboro makayudo Yesu. Amalo tiboro makayudo teko. Moyo gi Lazaro, Lazaro ochung' motimo neno. Okono Lazaro tiboro makayudo oseloyo to amalo. Amalo tiboro makayudo Ah, Yesu wane. Amalo tiboro makayudo teko. Ting' badi malo. Ting' badi malo. Ting' badi malo. Ting' badi malo. Osegama ni badni Yesu paki. Yesu pakai. Osegi malo. Yesu pakai. Osegi malo. Hey, hey. Yesu pakai. Osegi malo. Ose. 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 Yesu pakai. Ose. Awinji rai. Ose. Yesu pakai. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Weka kwa hewa. Kwa hewa. Sagueli ni sagueli. Kama umebarikiwa weka mikono kwa hewa. Chiki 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 chiki. Kama umebarikiwa weka mikono kwa toa kwa hewa. Weka kwa kichwa. Toa kwa kichwa. Weka kwa mabega. Kwa mabega. Weka kwa Zunguka kidogo, zunguka kidogo. Mikono juu ya. Mikono juu yao. Mikono juu yao. Chiki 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 chiki. Gala gala. Chiki balo. Chiki balo. Chiki balo. Kali. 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 Chiki balo. Yaye. Jombita. Watu wa Mbita. Yeye ni e, Jombita. Watu wa Mbita. Yeye nikech kati ya Nairobi to sani ni Mbita. Jambita. Kubali tu hata kama wewe ni wa Nairobi uko Mbita. Kati ya Mombasa sani ni Mbita. Jambita. Hata kama umetoka Mombasa uko Mbita. Haleluya. Haleluya. Goena amina. Sema amina. Tingna lweti kama ne Yesu. Punga mkono wako juu hivi kwa Yesu. Ibiro paki Yesu ni makata kama entie. Atasifiwa huyu Yesu hata mahali alipo. Kane en gi wuoth moro mar dhi Kisumo. Kama alikuwa na safari ya kwenda Kisumu, To biro winjo awinja gima timore Mbita. atasikia tu kinachotendeka Mbita. To biro penjo nang'o mawinjo no, ang'o mawinjo no. Atasema ni nini hicho ninakisikia. Ratego biro mako brek mago kona. Mwenye nguvu atashika breki na kurudi. Tingna lweti kama ne Yesu. Mkono wako hivi kwa Yesu. Kati tamori pake. Hata ukatae kumsifu. Wan wang'ado wabiro pake. Utamsifu. Ok wawera wera. Hatuimbi tu. Nitie gima ratego notimonwa. Kila mwenye nguvu alitutendea. Tingna lweti kendo na haleluya. Mkono wako hivi sema haleluya. Amina, amina, amina. Amina, amina, amina. Yena mondo koro akone osiepna ni jal matiyona taling' aling'a. Acheni nimwambie huyu rafiki yangu anayenitendea nikiwa nimetulia. Mondo ichop kama Yesu tiyo ni tiling' aling'a kik iweno yot. Ili ufike mahali Yesu anafanya kazi na umetulia si rahisi. Ok adwa timo neno gimomiyo nawero wendno sani. Sitaki kushuhudia kilichonifanya niimbe huo wimbo kwa sasa. Ibi manya mondo apimni bang'e. Nitafute, nitakueleza. Haleluya. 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 Mos ng'ato kone ni we bedo gi stress mang'eny Yesu Mwambie osebiro mondo jirani yako, otini. msalimie, mwambie usiwe na shaka, Yesu amekuja. Hey. Tena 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 tena. Hey. Tinga tinga badi malo kama, tinga tinga badi malo kama. Inua tu mikono yako juu hivi. Nakwaro ko oganda ni mondo iworship wer achiel. Mondo warwak tich Nyasaye idwa yal Nataka uabudu Mungu. idwa yal injili godhiambo. Nataka kuhubiri Yesu. Tinga tinga badi malo kama kama Inua injili. tu mikono. Tinga tinga badi malo kama. Wek duoko badino piny. Aneno ka jodolo osechung' machiegni. Usirudishe mikono juu. Ine mantie Yesu ruodha ine mantie Imiya bedo mangima Ine mantie Yesu ruodha ine mantie Tinga tinga badi Imiya bedo mangima Wuono ine mantie Osiepe jomoyie te ine mantie Imiya bedo mangima Ine mantie Tinga tinga badi Yesu ruodha ine mantie Ine mantie Imiya bedo mangima Tego ine mantie Osiepe jomoyie te ine mantie Imiya bedo mangima Ine mantie Hey! Yesu ruodha Ine mantie Imiya bedo mangima Yesu ne ok ibiro ne nachomo kanye ine mantie Imiya bedo mangima Ine mantie Ine mantie Yesu ruodha ine mantie Imiya bedo mangima Wuono ine mantie Osiepe joyalo ine mantie Imiya bedo mangima Ine mantie Ine mantie Yesu ruodha ine mantie Imiya bedo mangima Wuono ine mantie Osiepe jomoyie te ine mantie Imiya bedo mangima Ine mantie Yesu Yesu ruodha ine mantie Imiya bedo mangima Ede okiromona ng'ama dwaro ine mantie Imiya bedo mangima Ine mantie Tinye badi malo ne Yesu Yesu ruodha ine mantie Imiya bedo mangima Oh, ine mantie Osiepe joyalo te ine mantie Imiya bedo mangima Ine mantie Yesu ruodha ine mantie Imiya bedo mangima Tinye badi malo ne Yesu Tinye badi malo ne Yesu Tinye badi malo ne Yesu Inua mkono kwa Yesu. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Umekuwa mpole Kumbe ndivyo ulivyo. Ting'e badi malo ne Yesu. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo, hakuna kupinga Baba. We worship your name. Kumbe ndivyo ulivyo. Ting'e badi. We give you praise, Adonai. We worship your name. We worship you, Lord Jesus. You reign, Jesus. Thank you, Jesus. We worship your name. Erokamano Yesu. We lift your name above deities Wating'o nyingi now. malo Nyasaye. We give you praise and honor. Wamiyi pak There is duong'. none else like you. Onge machielo Thank machalo you, kodi. Adonai. Erokamano Thank you, Adonai. Jehovah Shalom. Erokamano Jehovah Shalom. Thank you because you reign. Erokamano nikech In intie. the mighty name of E nying Jesus. Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Raise your hands Ting lweti as a sign of surrender manyiso ni ise surrender before the Lord. e nyim Nyasaye. Going to do miracle Odhi today. timo hono Going to kawuono. do wonderful thing Odhi today. timo gima maber kawuono. Hallelujah. Hallelujah. I want to welcome Adwa- I want to welcome the servant of God now. Adwa rwako jatich Nyasaye And koro. it's going to welcome the bishop. Kendo dhi rwako bishop. We are going to be blessed today. Idhi gwedhwa kawuono. Every sickness, Tuo ka tuo. every sickness, Tuo ka wajawahi kopi. Ang'eyo ni ing'iyo kod wende mag olo lweny mager. Natumai we umezoea na manyimbo za kushinda vita kali. To gi wer mar Simba Jadolo kalo wendona. Na nyimbo ya Simba Jadolo anapita mbele Kawuono, wangu. kawuono jadolo makalo ma wendoni no ok wawer. Leo kiongozi ambaye anapita ambaye mgeni wako atuimbi. Wan gimidwa gol live. Cho inataka kutolewa live. Omiyo kiikori to ting' lweti malo kama. Ukijiandaa inua mikono yako juu hivi. And please technician, choj duondwa moting'o bass to ting'o oting'o mid to ting'o high mondo wawuo gi gigi kaka pesa wa osebet. Technician, tengeneza sauti yetu ambayo imebeba bass na midi, tunene hizi vitu jinsi hela yetu imekuwa. Ati ting' lwetewa. Inua mikono juu. Warwako wer manyien. Tunakaribisha nyimbo mpya. Daudi ber nower e wi thim. Daudi pia aliimba jangwani. Kawuono Joy dwa wer e mbita. Leo Joel anataka kuimba mbita. Wapaki kuom polo moseyawre. Tumekusifu kwa mbingu ishafunguka. Erokamano kuom keto wer manyien e dho nyathini. Asante kuweka nyimbo mpya mdomo wa mjakazi wako. Waseyawo chunywa kod itwa mar winjo. Tushafungua roho yetu na usikio kuwasikia. Erokamano Ruoth. Ni asante mfalme. Ne joma idhi konyo kendo joma idhi reso. Kwa wale ambao utawasaidia tena utawakombolewa. E nying Yesu Kristo Kwa jina la Yesu Kristo. Pam lweti raba raba. Piga makofi raba raba. Ka warwako jadolo. Tukaribisha mhubiri. Baba. Baba. Feel most welcome. Usikie huru. Pigia makofi Odalo. Yes. Ndiyo. Akwayo joma nigi chien mondo wasudi. Naomba wote walio mbali tusongee karibu. Kendo wawinj kuom wach Nyasaye godhiambo mondo walem wadog wayue warit revival. Tena tusikie kwa Mungu, tuombe kisha tungojee uvivio. Awacho ni akwayi ni go step. Nasema ninakusihi piga hatua. An mucha ok ng'eny kamar Odalo. Mimi sina sauti ama sina nguvu nyingi kama ya Odalo. An roho ema biro konya e pawni. Mimi ni Roho Mtakatifu ataweza kunitembelea kunisaidia kwenye uga huu. Amen. Amina. Wafwaye badwa kama jombita. Punga mikono yako hivi watu wa Mbita. Nitie gima adwa natim. Kuna kitu ambacho nilitaka nifanye. To ambiyo kamoro to aneno. Lakini ambiyo kuna sehemu nimeiona. To an kama koro ikawo gikeni, tichna en timo establishment. Nami mahali miaka zangu zimefikia ni kufanya udhabiti. Jower kudwa wer e crusade tubedo ji adek kata ang'wen tuwe thuolo nikech jogi ochung' to science manasomo Strathmore wacho ni ok ginyal chung' for more than 2 hours kok gin military. Waimbaji kama mnaimba mnastahili kuwa watu watatu, kwa maana hawa wamesimama. Kwa usomi wangu nimejua kwamba hawa hawawezi kusimama masaa mawili kama sio wanajeshi wa military. Kendo Asas onego ung'e ni ei chokruok ka nitie joma jodongo ma ikgi koro ok allow gi mondo gichung' mathoth to kombe aneno chien kacha migiuru gibedie to warito to kang' choko oserumo to wakawo kotur wabiro chulo. Na Shemanzi, kama uko hapo unastahili kuchunguza ni nani ako na miaka nyingi, umpee viti akae kwenye uga, tumalize baadaye, tutaweza kukamilisha kila kitu. Sama timo mano, Wakati ninafanya hivyo, Kefa adwa ni duog ka. Kefa, nataka urudi tena. Duog aduoga ka piyo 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 piyo. Rudi tu hapa haraka haraka. Kendo Milka unyalo biro kode kata gi Mili gi ng'ama chielo mondo umiye support. Odwa wero na wer mowacho ni anto anto onego atim ang'o kaseng'eyo ni Yesu wuod Nyasaye. Pamoja na Milka mnaweza kuja mpige jiki atakayoimba nyimbo ambayo inasema nami ni nani nitafanya nini kama ameshakuwa mwana wa Mungu. Ng'ama ike duong' mok nyal chung' ok wadwar mondo wakel casualties e chokruok. Please migiuru kombego mondo gibedie ukwan ni gin adi motur Nyasachwa ang' nomiwa wanachul. Wale ambao ni wazee wapewe viti kwenye uga. Hatutaki mambo za muhadhara kwenye mkutano itakayoharibika. Tuambie ni ngapi tuweze kulipa kwa rehema za Mungu. Ka koro kuminene Manchester gi Arsenal ji bede koro kwayalo Yesu wuod Nyasaye onego wabede plastic mos gi pi modho kata gi soda to wawinj kiyalo Bwana. Kama wale ambao wanatazama mpira kule ya Manchester wanaketi kwenye viti, nasi mbele ya Yesu tunastahili kukaa na maji na soda baridi. Kendo antie ok ayal injili gi stress. Na siku hizi siwezi kuhubiri injili na mafadhaiko, nikech injili ok en piem, kwa maana injili siyo mashindano. Injili en kelo duoko ne gweng' midhiyeno nikech Yesu wuod Nyasaye wuon duoko. Injili ni kuleta jawabu kwenye kijiji ambacho umeenda, kwa maana Yesu mwana wa Mungu ndiye mwenyeji wa jawabu. Kendo odhiamboni, na tena jioni hii, Nyasach polo gi piny biro duoko ng'ato. Mungu wa mbingu na nchi atajibu mtu. Emomiyo aluongo Kefa nower wendno mondo mi joma nigi chien oyware. Ndiposa nilikuwa nasihi Kefa aweze kuliimba hiyo nyimbo ile wale walio mbali wasongee. Nyasaye nyomiya fwenyruok moro higa kapok korona obiro. Mungu aliweza kunipa ufunuo fulani kabla korona uje. Milka nadhi yalo e piny Kampala, e piny Uganda kama iluongo ni Kasese. Na nilienda kuhubiri kule Milka, Kampala, mahali panapoitwa Kasese. To ne en kar geche, kar kama geche gowe. Na ilikuwa mahali ambapo magari zinatua. Koro ne onge nafas maber ma ji nyalo chung'e nikech jous lewni be ne ni kanyo. Sasa kukuwa nafasi nzuri ambako watu wangesimama, kwa maana waliuza nguo pia walikuwa pale. To e room mana ninde Nyasaye nowuoyo koda. Na katika chumba nilikolala Mungu aliniongelesha. Nong'isa ni joma ineno kagi. Akaniambia kwamba wale ambao unawatazama hapa, gin be gibiro mana manyo kaka dang' nyithindgi dhi chiem gi kaka dang' gichul udi. Pia wamekuja kutafuta jinsi watoto wao wataweza kula na walipe kodi. Koro kidwa ni giwe ohandgi gibi giwinj injili. Sasa ukitaka waache biashara zao waje wasikilize injili, to wuo koda amiyi pesa, nami niongeleshe nikupe hela, mondo ichulgi per day, na uwalipe kila siku, mondo giwe ohandgi gibi giwinj wach warruok. Waache biashara zao waje wasikilize mambo za wokovu. Sama ne watimo kamano, tulipofanya hivyo, ne waneno breakthrough maduong', tuliona upenyo mkubwa. Echa be jowara ne nie chokruogni. Je, kuna watu nimeokoka kwenye mkutano huu? Daka winj amen. Sijasikia amina. Kendi neno. Na tena tazama, wabiro yware kodi kaka pok nwayware. Tutavutana vile hatujawahi vutana. Nikech aneno kidwa tugo gi injili. Kwa maana nimeona unataka kuchezea injili. Sa ka sa manowach point jopolo nego ni amen. Kila wakati neno liliponenwa, kila mtu wa mbingu alistahili kusema amina. Mano timore nyaka kinde joote be mogo Yutiko piny ka nonindo to go amin mapek man gi roho to gole e dirisa. Na hiyo ndio imefanyika wakati wa mitume, hata iliangusha Yutiko wakati alikuwa analala kwenye mkutano, akaanguka toka kwenye dirisha. Haleluya! Haleluya! Jombita opak Yesu! Watu wa Mbita, Bwana asifiwe. An kata sani chunya ne wuoyo ni ng'ato dhi okwan joma obedo e gate ka, joma uso jua kali e gate ka kende, kik ukal nyaka kocha. Ikonegi ni bishop dwa ni udhi uwinj injili to ng'e ni ohandu ni emomakou. Uuso kawuono pesa di mondo gigo. Ka en alot, wakaw wadhi wacham gi joyandwagi, to gin be giyud pesa, to mondo wach Nyasaye obed wach Nyasaye. Nami moyo wangu ilikuwa natazama wale wafanyabiashara wa pale, tuhesabu ni ngapi faida yao ya kila siku, tununue vitu vyao vyote tule, tuje, tule na viongozi hawa. Nikech mano e gima Nyasaye noketo chunya Kasese, mine waneno breakthrough mapok nineno. Kwa maana hilo kile ambacho Mungu aliweka nafsini mwangu, tukaona upenyo wa ajabu. Haleluya. Haleluya. Machiegni ni nyo wan Rongo. Hivi karibuni tulikuwa Rongo. Ta ang'iewo cabbage moko matin. Nikanunua cabbage kidogo. To aneno ka ji mielgo. Nikaona watu wanacheza navyo. To kare gino nyomoro malaika. Kumbe hiyo kitu ikafurahisha malaika. To barabara ogolo goldi. Na barabara ikatoa gold ama dhahabu. Same week ma chokruok orume. Hiyo wiki ambako mkutano iliisha. Kapod irito janabi morwako kanzu maduong'. Kabla unangojea mnabii ambaye amevaa kanzu kubwa. Unabi en mana flow gi kaka roho dwaro, titimo gima roho dwaro, to mano e unabi. Unabii ni utiririko vile unatenda masauti za roho, na huo ndio unabii. Hallelujah. Hallelujah. Odhiambo achung' mondo arwak Anyul. Jioni nimesimama nimkaribishe Anyul. Pawni tin ok wayale ji ariyo. Uga huu ni mkubwa, tuwezi hubiri wawili. Ambiyo wuod Serfina. Ambiyo mwana wa Serfina. Ambiyo Mokeu Nyakach. Ambiyo ambaye ni mjukuu Nyakach. Mokeu gi Tei. Ambaye ni wakina Tei. Ji wacha wacha ji yalo mana gombo gi kwer to joma chiero ji kata ei maneru onge. Watu wanahubiri tu wakisema kwa laana, lakini ambaye mfufua watu kama jomba wako hakuna. Aneno kiloso pap man gi laini. Nimeona umetengeneza mkutano ambao uko na laini. To pawni. Na uga kama huu. Wasome ndiko. Wacha nilisome agano. Oselem. Walikuwa wameomba tayari. Kendo joyalo gi jotich Nyasaye man ka. Na tena wahubiri pamoja na watumishi wa Mungu walioko hapa. Agombo ni uchung' kod wachni. Natamani msimame na hili neno. Chung'uru kod wachni. Msimame pamoja na hili neno. Un ema Nyasaye oyiero e thuoloni. Ninyi Mungu amewachagua kwenye nafasi hii. To nitie kama wadhiye. Ile kuna wakati na mahali tunakoenda. Hallelujah. Hallelujah. To ok wabi dhi kok wanyono piny. Na hatutoenda kabla tukanyage chini vizuri. E ndiko mar Luka. Katika kitabu cha Luka 18. Luka sura ya 18. Wasom matindo 10. Nilisome mstari wa 10 nyaka 14 mpaka 14. Ji ariyo wawili noidho odhi lamo. Walipanda wakaenda hekaluni. Achiel ne Jafarisai. Mmoja wao alikuwa Mfarisayo. Machielo jasol osuru. Mwingine alikuwa mkusanya ushuru. 11. 11. Jafarisai. Mfarisai yule nochung' molemo. Alisimama kaomba. Kama. Akaomba hivi. Nyasaye ing'eyo. Mungu wewe wajua. Agoyo ni erokamano. Nami nakushukuru. Ni an ok achal gi jok moko. Kwamba mimi sifananishwi na watu wengine. Ma jomecho. Ambao ni wanyang'anyi. Ma jogang wach. Ambaye ni watu wa kuongeza ongeza maneno. Ma joterre. Ambao ni wasinzi. Kata ma jasol osuru ni. Ama mtu kama sampuli ya mkusanya ushuru. Ariyo kech. Mimi huwa nakosa chakula. Ndalo ariyo. Na saumu siku 2. Juma ka juma. Kila wiki. Kendo kuom gik moko duto. Na kwa mambo yote manwang'o ambayo nimepata, achiwo ni achiel mar 10. Wanakupa fungu la 10. To jasol osuru, ila mkusanya ushuru huyu nochung' mabor, alisimama kimbali. Ne ok odwar kata mana chopo, hata angetaka kufika, kata chomo wang'e e polo, ama kuangalia kule mbinguni. Nogoyo erokamano kowacho niya, alishukuru alipokuwa akisema, Nyasaye, Mungu, kecha, ni rehemu, an jaricho, mimi ni mwenye dhambi. Amen. Amina. Joma nigi chien chak usudi. Wale ambao wako mbali songa tena. Asayo asaya. Mimi nawasihi tu songeni. Kwago by Sunday tubiro understand gimomiyo nasayo unusudi. Tukifika siku ya Jumapili mtaelewa ni kwa nini nilikuwa nawaambia msogee. Kendo awacho ni jotich Nyasaye wadwaro support maru sani. Tena nikasema watumishi wa Mungu wote walioko hapa tunahitaji himizo lenyu. Mbita, watu wa Mbita. Anadak kama iluongo ni Agongo. Mimi naishi kule panapoitwa Agongo. Good. Kik iywaya, chungi ka. Ing'iyo dhoga. Natazama kinywa. Wan Uganda ok wayalo gi Kiswahili. Sisi kule Uganda tuhubiri kwa Kiswahili. Wan wayalo gi English. Huwa tunahubiri kwa Kiingereza. Tang'eyo ni ka chako nayalo gi English. Hapa najua nikianza kwa Kiingereza. To jomoko dang penj to en mzungu oa Jamaica murateng'. Watu wengine watasema kwamba kwani mzungu ametoka Jamaica mweusi huyu. Fawani ne Yesu wuod Nyasaye. Pungia Yesu mikono yako. Koro watom dholuo to in wach Kiswahili. Wacha basi aseme Kijaluo nami nitafsiri kwa Kendo Kiswahili. wach ma kama ok iwinjo tiwacho ni vile amesema. Na kama sijasikia mengine nitasema vile alivyosema. Fabadi no sana. Pungia Yesu mikono yako. In michung' kani. Wewe Uliyesimama hapa kiwacho adiera kwa kusema ukweli, in nibiro lemo. Wewe ulikuja maombi. Kariambo to wachna. Kama ni uongo mniambie. Ne ubiro lemo. Enyi mlikuja tu Kendo kuomba. nowacho ni wadhi e crusade wadhi walam Nyasaye. Tena wengine walikuwa wanasema tuende kwenye kongamano tukaombe. Kendo jomoko kuomu nokawo gharama. Tena wengine wenzetu wenyu walichukua gharama. Yeah? Yeah. Joma obiro lemo ting' badi. Waliokuja maombezi inua mikono. Wek timori ruoth kama iyale injili. Usijifanye mfalme mahali injili inahubiriwa. Nikech joma yalo ka gi kia nendgi. Tena watu ambao wanahubiri hapa hujui ushuhuda wao. Hallelujah. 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 Koja yalo wacho ni ting' badi. Sasa mhubiri akisema inua mikono. Iting' ating'a kata in gi kanisa maduong'. Inua tu hata kama kuna kanisa kubwa. Kata un nuchako lemo chon gi dawa Susana Nyamwai. Hata kama mulianza kuomba kitambo na nyanya yangu Susana binti wa Mwai. Mane dhum, lamo madhum, ka an ja klas abiriyo ngere kama gambo, tawinjo gik mowacho to en dhako mane ok osomo. Alikuwa anasema kwa ndimi kama mimi ni darasa la 7 kule kama gambo na hakuwa ameenda shuleni. Nyasache manolamo nyogo kod watu akae nosedhi e magoro e piny lowo. Mungu wake aliyekuwa akimuomba alitusaidia mpaka wakati ule alishia akufa tayari. Nyasach ng'ato nyalo konyi. Mungu wa mtu anaweza kakurehemu. Kendo e chokruok kama, Tena Orwa. mkutano kama huu Orwa. Ok ni ng'ama yalo ni ema nigi hono. Si mtu ambaye anahubiri ndiye kuna miujiza. Samoro jahono koro obedo ka. Pengine mtu wa ishara amekaa pale. Jal ma Nyasaye noseluwo. Ambaye Mungu tayari alimpanda. Mondo obi one honni gi ranyisi gi gik madongo ma Nyasaye timo Mbita. Ili aje kuja aone ishara na miujiza makubwa Mungu anatenda Mbita. Ok inyal ng'eyo obedo koni. Haujui ameketi kule. Kata obedo koni. Ama amekaa pande ile nyingine. Koro kik chandi. Ama isikusumbie. Kata ka ng'ato biro pimo. Mtu akikuja kuchunguza. Ni to giyalo nang'o? Kwamba wanahubiri kiasi gani. Kik chandi. Hiyo isikusumbue. In tim kor Nyasaye ka chunyi ler. Wewe tenda sehemu ya Mungu kama uko na moyo safi. To Nyasaye polo gi piny. Tena Mungu wa mbingu na nchi. Hosana ja Nazareth. Hosana Mnazareti. Yesu jakondo mula. Yesu mwenye jogo la saba. Yesu wuon gik moko duto. Yesu mwenye vitu vyote. Biro tima tima. Hataweza tu kutenda. King'eni ni biro lemo ting' badi. Kama ulijua kuja kuomba basi inua mikono yako. Wadhi lemo. Tunaenda kuomba. To ndikie Isaya ma ok asom. Imeandikwa kwenye Isaya ambayo sitasoma. 38 38 sura. Matindo achiel. Mstari wa kwanza. Ni e ndalo moko. Kwamba katika wakati fulani. Jatich Nyasaye ka in kod an. Mtumishi wa Mungu kama wewe na mimi. Miluongo ni Hezekia. Ambaye alikuwa anaitwa Hezekia. Ne tuo. Alikuwa mtu mgonjwa. To Isaya odhi okone. Isaya kaenda kamwambia. Lam gigi ok ni kuo. Kwamba ombea vitu vyako hautapona. Ondikie Matindo 3. Imeandikwa kwenye mstari wa 3. Kichoma 4 5. Ukielekea 4 na 5. Ni nolemo. Kwamba naye akaomba. Hey, ya yalo ne jolejo. Na jamani na hubiria watu wa lejo. Koso jodin moko madhi. Oh, oh. Hallelujah! Hallelujah! Ondik ni ne en jatich Nyasaye. Biblia inasema kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu. To notuo. Na tena alikuwa mgonjwa. To janabi. Na mnabii. Miluongo ni Isaya. Ambaye anaitwa Isaya. Tieni major prophet. Anaitwa kwamba alikuwa Jal mnabii mako mkuu. wuoyo. Ambaye akiongea. To gima owacho. Anachosema. Timore. Inatendeka. Okone ni lam gigi. Kamwambia ombea vitu vyako. Ing'e ni kiwuoyo e lamo gik moko, mano ing'e ni ng'ane billionaire nikech muma ok ndik gik ma useless. Mano ng'ane nigi pesa miluongo to yie. Unajua Ok no maskin ka in kama mwasayi gi injili to isungori to gik ma in go ma kata tho ema dang' bi sani koni ni lem. Nyadiel moro achiel be emiritori go be en ariemba. Moro in go mar jo group ing'iyo negi konyuol tiriembo nyathine. Koro gima dilam de tami. Sasa kama ni kuombeana vitu pengine wengine hawana mali kama vile Hezekia alivyokuwa navyo. Kendo kiyudo kuma ng'ato ng'asore gi gige jo group, okoni chokruok dang' adhi e Mbita nade? Ing'e ni jo group wabiro lima Saturday. Owuoyo ni en gi pesa. Ukiona mtu anaringaringa mbele ya watu kwamba ako na watu wa vyema watakuja kumzuru siku ya Saturday, kwa hivyo hawezi enda mkutano Mbita. Anaongea ni kana kwamba uko na pesa. Aneno kutimo mistake. Nilikuwa nimeona vile mlifanya makosa. Temo mi aluongi. Na ndiposa nikakuita. Akoni o ambiyo. Nikasema jamani ambiyo. Iketo Milka. Umeweka Milka. Dhako manyo wer e State House. Mama aliyekuwa anaimba kule State House. Wer ka. Anaimba mbele hapa. To jogi mielo ka gisungore moko bo obedo. Na wengine unacheza ukiningua kwa maringo, wengine wameketi. To ok ikwagi sadaka. Na uwaombi sadaka. Ifuwo mibede. Wewe ni mjinga ukakalia. Ting' badi kata ihero kata ok ihero. Inua mikono upende usipende. Nyaka wanyisgi adieri. Lazima tuwaoneshe ukweli. Nadhi ng'ado ot. Hotel moro mwalo ka. Nilienda kutafuta nyumba pale kwenye hoteli hapa chini. Akia ni nyinge en Blue something. Sijui jina lake ni Blue kitu. Blue Ridge. Blue Ridge. Ka. Hapa nyuma. Gin kanya adek to moro nitie maber. Ziko tatu lakini kuna kingine kizuri zaidi. Atuch kanyo ka kuoko maka na ayalo ka. Nikafika hapo kama nimejawa na jasho, nilitoka kuhubiri hapo. Ayudo receptionist ang'e winja sani. Nikapata mtu wa kukaribisha watu, na leo Akoni, anasikia sasa. Excuse me madam. Nikasema, hebu niombe pole madamu. I'm Joy Lamonde from Uganda, can I have a room? Mimi ni John Amonde kutoka kule Uganda. Kuna ni we are sorry. Tunasema pole. We are hosting Prince Indah and therefore the rooms are all taken. Kwamba tunamiliki Prince Indah hapa, kwa hivyo room zote zimechukuliwa. Awacho ni what? Na kasema nini hiyo? Awinjo ita. Ninasikia masikio zangu nini? Oto rumo ne janabi nikech Indah biro. Majumba zimeishia mnabii kwa maana Indah anakuja. Taparo wach mane waya onyisa. Nikakumbuka kile ambacho shangazi kaniambia. Nokona ni Mbita nigi nying ariyo. Akaniambia kwamba Mbita inayo majina mawili. Nyingi achiel iluongo ni Mbita. Jina lake la kwanza inaitwa Mbita. Kendo samoro iluonge ni Mbita Point. Ama pengine inaitwa Binta Point. To nyinge ma otieno chakre saa achiel. Ama jina lake la pili kuanzia usiku saa Iluongo ni moja. Mbita sai. Inaitwa Mbita na kusihi. Oparo na wach mana winjo 2001. Akanikumbusha neno niliyosikia mwaka elfu mbili na moja. Kendo ndalo kaka ni ibeto niang' fi piny Kanyamkago. Na tena nchi ile ulipokuwa umekata miwa Ndalo kule go iwuoyo Kanyamkago. gi dhako kiduoko duondi mos nikech onyalo dhi Mbita gi pesa go. Na tena unaweza ongelesha binti yako polepole kwa maana hangeenda Mbita na pesa zako. Hallelujah. Hallelujah. Ipani ka King Indah gocho, King ji nomiel nono. Unadhani kesho kama Indah atakuwa anacheza watu hawatolipia? Joma dwa chung' gi chokruogni yor finance ting' badi malo mondo alem kodi. Wanaotaka kusimama na mkutano huu kwenye mambo za Ting' kifedha, piyo piyo. Inua mikono yako haraka tuombe na wewe. Kech in ema wamiyi opportunity mondo in be ibed blessed. Kwa sababu wewe ndo tunakupa nafasi hata na wewe ubarikiwe. Ok ne kukia gigi. Mnajua hamjui haya. Onego bi e class apuonju. Mnastahili kuja kwenye darasa langu Ng'at pod niwafundishe. ochoko pesa e leso, leso gik ma ji timo go gik magalagala e lum e dho aora kucha. Keluru trafe madongo koka man to dhi ung'iew, wabiro chulo. Hatutaki leso zile wamama wanafanya matendo zao nazo kule ufuoni. Leta besheni kubwa, hata kama kununua tutanunua. Ukuongo bolo pesa ka. Mnatangulia kukarusha hapa. Kendo abiro ng'iyo. Na tena nitatazama. Kata ibed jaduka. Hata kama wewe uko na duka. Akia gimomiyo nuketo chokruogni kama opandore. Sijui kwa nini mliweka mkutano mahali fiche. Uyiero ng'ama nigi hardware malong'o. Mnachagua mtu ambaye ako na hardware nzuri. En muketo chokruok e dhoode, joma biro ng'iewo to winjo to kalo. Ndiye mnaweka mkutano kwenye lango lake, utakao kuja kununua unasikiliza. Awacho ni kata ibed jo ohala. Nasema hata kama wewe ni mtu wa biashara. Nyasaye okelo altar ka. Mungu ameleta madhabahu hapa. Kae migwedhe jombita. Hapa ndipo watu wa Mbita wanabarikiwa. Koro kata kuwa miel dwa miel e gima wachulo. Hizo basi tukicheza dance tunadensia kile ambacho tumelipia. Hallelujah. Hallelujah. An gi chiega Pamela. Nami pamoja na mke Pamela. Ne waolo gowi. Tulikuwa na kopa hadi deni. Ma walis nyaka lopwa ne jomoko pidhe niang'. Ana ametuandikisha shamba letu kwa watu wengine wapandie miwa. To waloso chokruok. Na kisha tunatengeneza mkutano. Ji chamo to dhi. Watu nakula wakienda. Ka wayudo matin be wakowogi go. Tukipata kidogo tuwazizindikisha. Samoro be onge wadong' gi lwetwa. Ama pengine hakuna, tunabaki mkono bure. Kawuono kibiro. Leo ukikuja. Tipenjo ni macha town mane. Unauliza kama ile ni jiji gani? Iwinjo. Unasikia. Nyasachwa. Mungu wetu huyo. Ok wamiel ne gowi. Hatumchezei densi bure. Ok wamiel ne gowi. Hatutacheza kwa deni. Ting' pesa no. Inua pesa hiyo. Ike. Itengeneze. Kata obed fees mane idwa tero go nyathi Masai Mara University. Hata kama ni karo ungetaka kulipia mwanao kule Masai Mara University. Ang'eyo Nyasach ng'uono. Najua Mungu wa rehema. Mane ogolo diwa matara e piny Oriang'. Aliyetoa diwa kule mji wa Oriang'. Mochulo na fees nyaka form 4. Akanilipia karo mpaka kidato cha 4. Ka an nyathi jachan. Nikiwa mtu wa mchochole. Nochulna fees gi kanisa mar jo SDA. Akanilipia karo na watu wa SDA. Kawuono ang'e somo muma. Leo najua kulisoma agano. tano Nikech tim ng'wono mane otimna. Kwa maana tendo la rehema niliyotendewa. Achiwo thuolo godhiambo. Napeana nafasi jioni. Sama wawer. Wakati tunapocheza. Anto an ng'a? Nami ni nani? To koro onego atim ang'o? Ninastahili kufanya nini? Kaseng'eyo. Nikishafahamu ni Yesu kwamba Yesu e wuod Nyasaye ndiye mwana wa Mungu. Ji ariyo wawili odhi mondo olem, wameenda kuomba kaka ne ubiro ni vile mlikuja hapa, to moro na mwingine ndiko wacho niya, Biblia inasema oja Farisai alikuwa Mfarisayo, olemo, anaweza kuomba tosungore na anaringaringa, okoni Jehova, anasema Jehova, ok achal gi jogi, sifananishi na wale kata jogi ama wale wengine kata joka ama wale wengine, an mimi Jehova atweyo ni anafunga saumu ndalo ariyo siku mbili, kendo mwanduna tena mali yangu amiyo ji ninapeana kwa watu, ok achal gi jali, sifananishi na yule osieme gi lewe, anampoint na mdimi yake, nikech samoro sut mirwako, kwa maana suti uliyovaa gin ema nyo gisoloni, ni wao walikuchangia, koni ok ochal kodi. Anasema fananishwi na wewe. Iwinjo godhiambo, unasikia jioni, ndiko wacho, agano linasema ni to jasol osuru, tena mkusanya ushuru nokulo wiye, aliinua kichwa chake, okoni kata onge go, anasema japo sina. Haleluya, haleluya, haleluya. Okoni kata chando, anasema hata japo nimekosa, to injili olimowa, na injili imetuzuru, kendo manya e dala, ikanitafute kwenye boma, obiro kama use jua kali, imekuja mahali pangu pa jua kali, moro titiyo, ama pengine wanafanya kazi. Nyasaye manyo dadi, Mungu aliyekutoatoa e anyuola manyo ji ok somie, kwenye jamii ambako watu hawakusoma. Kawuono isomo e dhoum, leo umesoma unasema kwa Kiingereza, iyudo thuolo mondo imbe igwenye lweti gi Nyasaye, umepata fursa ya kubadilishana na Mungu. Inyalo timo ka in garaka, unastahili kutenda kwa haraka. Ting' chiwono malo alem kodi. Inua hiyo toleo tuombe pamoja nawe. Dakora ne lwedo go kang'eny. Mbona sioni mikono hiyo ikiwa nyingi? Wadiwe na abiro wegi kanyo. Nadhani nitaachia hapo. Chiwo kwa puonjo to chalo ng'ama odhi bandho rent. Matoleo ni kana kwamba tunafundisha tukienda kudai haki. Kinde moko nadak Mathare North. Kuna wakati nilikuwa naishi kule Mathare North. Landlady na ne en Okuyu madhako. Mwenye nyumba alikuwa Mkikuyu mke. To an be ang'ama noa e reserve ok ang'e Kiswahili. Nami nilikuwa nimetoka kwenye mashambani, siku nafahamu Kiswahili vile. Koro an kobiro kowacho ni to oda udwa dak e nono gi Kiswahili tawe noyanya. Akasema kwa Kiswahili kwamba unataka kuishi kwangu bure, nilikuwa kwamba ananitusi. Ng'ama kia achiel mar apar kwa puonjo to wen wayanye. Mtu ambaye hajui fungu la 10 tukifundisha anafikiri kwamba twamtumkana. Kendo koni jogi chiwe ma okelo gi bandho waka. Na tena nasema kwamba ni matoleo kwanza ili waleta kukusanya hapa. Haleluya. Haleluya. Ambi iwinja. Ambi unasikia? Koni to chiwe ma okelo gi. Wanauliza kwamba ni je matoleo niliwaleta. An nya Uganda. Nami nilitoka Uganda. Adhi Jomo Kenyatta. Nikaenda kule Jomo Kenyatta. Koka a Jomo Kenyatta. Nikatoka Jomo Kenyatta. Abiro Kisumu. Nikaja Kisumu. A Kisumu. Nikatoka Kisumu. Nyaka Migori. Nikaenda mpaka Migori. Nyisa ka chiwoni. Hebu niambie matoleo yako. Ema nyalo biro dwaro. Ndio naweza kuja kutafuta. An adwaro mana yo. Mimi natafuta tu njia. Madangi konyrigo. Vile unaweza jisaidia. Jogo bedo piny chunguru malo asayo uyawa. Walioketi chini simameni tafadhali na wasihi. Nitie yo mawinjo go ka paw ni chalo go to ok adwa wacho. Kuna vile nasikia uwanja huu vile unafanana japo sitaki sema. Goura ne ondamo ubi. Piga hatua mje hapa mbele. Kombe ugo ubiro dok adoka. Viti vyenyu hivyo mtarejea tu. Jombita adwa na lem kodu. Watu wa Mbita nataka niombe pamoja nanyi. Jombita adwa na lam kodu Nyasaye. Nataka niombe na watu wa Mbita. Ubiro bedo joneno kasedhi. Mtakuwa washuhudaji mkishaondoka. Nyasaye olimo u. Mungu amewatembelea. My chance ma un go. Hii ndio nafasi mlionao. Onge chance machielo. Hakuna nafasi nyingine. Riwreuru kode. Unganike pamoja naye. Mesa ma in ok isole. Tazama wakati meza ambayo Ok inyal hujachangia. chieme ka in free. Hauwezi kula ukiwa huru. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ndiyo. Ineno jaduong' morwako angolo. Utazama huyu mzee ambaye amevaa miwani huyo. Roho nyisa no ng'ama riek. Roho inaniambia kwamba yeye ni mtu mwenye hekima nyingi. Jaduong' wuotho wuotha kidwa kelo chiwo kila kila. Mzee tembea tu polepole ukija. Bia bia. Sogea. Anto ana. Imba anto anto. Ihero ni dok gima ni ibiro go ni chiwo. God bless you. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Anto anto negatiba mo Kasenye yo no wodi Nyasaye Imana duto tekano negatiune ruo Chunya bende onego achiw ne Ruoth anto. Gimana Yesu? Ng'ato kel phone number, phone number, phone number. Namba simu. Pinjo anto anto karo Namba simu, namba simu. Aseng'eyo ni wuod Nyasaye mangima. Gimana duto te onego achiw ne Ruoth. Kisechiwo koro miel kama Chunya baba bende onego achiw ne Ruoth. Anto. Namba simu. Kaka ne giwacho joma nobet e buch Yesu. In jaricho, ok in wuod Nyasaye. Ure uru, ure uru, ure uru, oromo nega nega, ito. Oromo nega timango. Yesu, gimana Yesu, gimana duto te onego achiw ne Ruoth. Chunya bende, Choma galagala gi bako wuod Nyasaye. Timo tima kwero gi bako ne osimbo. Ging'udhi olawu kendo giaje. Ito in nyaminwa itimo ang'o yawa? Onego atim ang'o? Nyasaye mangima. Chunya bende. Choma galagala gi bako motima kwero gi bako ne osimbo. Ging'udhi olawu kendo giaje. Ito in nyaminwa itimo ang'o yawa? Onego atim ang'o? Yesu ratego. Ngimana maduong'. Tingi badi malo. Ting badi malo. Tingala gala. Tingi badi malo. Hey, hey, hey. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu seteke. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu seteke. Wuodo Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu seteke. Nyasaye ogwedhu, ting'ie bade. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu Nyasaye ogwedhi dhorangau Nyasaye ogwedhu Simba ogwedhi dhorangau Nyasaye ogwedhu Jatego ogwedhi anyuola maru Nyasaye ogwedhu Yesu ogwedhi kamudakie Nyasaye ogwedhu Tego ogwedhi kamudakie Nyasaye ogwedhu 1 2 ta ta ta. Ting badi kama. Inua mikono yako juu hivi. Adwa narwak Pope George Anyul. Nataka nikaribishe Pope George Anyul mondo lam kodwa Nyasaye. Ili aombe nasi Mungu. Anyul sama wantie ni. Anyul wakati tuliopo. Injili ok yal ka ng'ama bemberesa ng'ato. Injili atubiri kana kwamba tunabemberesa mtu. Ka jomo dhi e massage modhi e gym moa e tich mool koro imule mos mondo oduogi. Kama wale ambao wameenda kwenye jimu masaji unamkamata guza polepole ili arudi. Injili iyalo ma kata ka King Jokenya oloro ministry ni to wawaye waseyalo weche monego wayal. Injili inahubiriwa hata kama Wakenya watafunga hii ministry, tushahubiri maneno ambayo tunastahili tuhubiri. Ting badi wagone Nyasaye erokamano kwa Inua rwako mikono jotich. tushukuru Mungu, tukaribisha mjakazi wa Mungu. God bless you. Amen. Amen. Duong' odog ne Yesu ratego. Utukufu rudie Yesu kiongozi. Duong' odog ne Yesu ratego. Sifa rudie Yesu kiongozi. Odhiambo sani wadwa lamo Nyasaye. Amen. Amen. Odhiambo sani wadwa lamo Nyasaye. Jioni sasa tuwataka kuomba Mungu. Bishop Dr. Joe. Bishop Dr. Joe. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya kuom weche mabeyo. Mungu akubariki zaidi kwa maneno mazuri. Ok wapame ne Yesu momiyowa daktari. Situpigie Yesu aliyetupatia daktari. Mano da ja Texas ja Kampala. Huyo ni Dr. Texas kutoka Kampala. Aneno ka mine ka okelo bidhaa magi kachicha jadolo wang' ni rad kodgi. Tumeona wamama wameleta bidhaa mkwani, utakutana nao pale. Aneno ka mine ga mauso kacha yo machiegni kendo gichung' mondo giwinj injili. Nimeona wamama wanayouza pale wameleta vitu zao karibu, wasimame wasikie injili. We asom ndiko moro ka manok. Wacha nisome andiko kidogo, Kaeto wabiro lamo Nyasaye. baadaye tutaomba Mungu. Ndiko wacho niya. Andiko linasema E kitabu mar Johana Injili kitabu cha Yohana Injili 19 matindo 15. 16 aya ndogo 5. Eka ne gikok ni gole oko, gole oko igure. Ndipo walipasa Pilato nowacho negi ni agur ruodhu koso. Ne giwacho ni waonge ruoth mak mana Kaisar. Eka ne nokete lwetgi mondo gigure. Matindo 17 wacho niya, eka ne gikawo Yesu ne gitere oko kendo nowuok koting'o musalapi owuon. Nodhi kama iluongo ni kar anga wich, to gi dho jo-Hibrania iluonge ni Golgotha. Jo-Korintho mokwongo 1 Korintho matindo 18 wacho ni nikech wach musalaba en fuwo ne joma lal, to en teko Nyasaye ne wan mireso. Adok e Muma mogik. En aena wach achiel, to wach ber gi joneno 3. Ondikie matindo 28, Johana Injili 19 wacho ni bang' mano kanong'eyo ni weche duto oserumo, nowacho ni riyo maka. Mondo wach ochop kare mondi kaka ondiki. Ne nitie dak kanyo mopong' gi konga wayo, ne gikete sipanj gi konga wayo e dho kede, mi ne gikete dhoge. To ka Yesu oseyudo konga wayo, nowacho norumo duto. Bas. Basi. Amen. Amen. Wapam ne Yesu ratego. Tupige Yesu makofi. Ok adwa wacho ni saa rach kata saa ber. Sitaki kusema saa ni mbaya ama saa ni nzuri. To aneno wuon ka saa oniang'. Ila naona kama saa imekuwa mzuri. Anyalo wacho ni mae saa mane ruoth dwa ni mondo achunge. Naweza sema hii ndio saa ambayo mfalme alikuwa anataka nisimame. Akulora e Nyasach jodolo moseyalo ka. Nimeinama kwa Mungu wa wakwani ambao washahubiri hapa. Kendo erokamano ne jowadwa manoloso kendo mar misango. Tena ni asante kwa wenzetu waliotengeneza meko ya dhabihu. CTC man Mbita. CTC ambayo iko hapa Mbita. Kotelne kod Apostle George Ambiyo mosiepna. Wakiongozwa na Apostle George Ambiyo rafiki yangu. Nyasaye magikelo Katol Junction ka. Mungu ambaye wameleta Katol Junction hapa. Ma en pek mar Nyasaye mapok none. Huu ni uzito wa Mungu ambaye hajawahi onekana. Aluongo convention ni en very titanic, yani pek. Naita convention ya kwamba ni ile kali zaidi. Gimomiyo aluongo ni Titanic? Sababu gani naita Titanic? Titanic no en meli moro manonimo e nam higni 100 mokalo. Titanic ni meli nyingine iliyozama baharini miaka iliyopita. To nyaka nonimno. Lakini tangu izame, Jasungu nene kamunime. Mzungu anaiona mahali ilizama. Gisetemo mondo giywaye oduog malo. Washajaribu wainue ili kuje juu. To pok owuok negi maber. Joma odhi ni ywaye, dhi ywaye matho. Haijawatokezea vizuri, wenye wameenda kuibua ndio wanakufa. Injili ma wakelo Katol Junction ka. Sasa injili tumeleta Katol Junction hapa. Ochalo kod Titanic to pek ne oingo Titanic matin. Linafanana na Titanic na uzito wake imeshinda Titanic kidogo. Tiende ni komako chandugi munimogo. Kumaanisha ikikamata shida yako na imezima zama nayo. To jachien ok wachak waradgo kata bang' higni 100. Huyo shetani hatutakutana naye hata baada ya miaka 1. To kata kochango ng'ato kae, Apostle Odalo. Na hata akipona mtu hapa Apostle Odalo. To Yesu chango permanent. Na Yesu anaponya kabisa. Wateja batini Yesu chango permanent. Mwambie jirani yako Yesu anapona kabisa. Kendo nawacho ni jadolo, bishop. Nilisema ya kwamba askofu. Ni Yesu ma wabiro yalo e Katol Junction. Yesu ambaye tumekuja kuhubiri Katol Junction hapa. En waonge referral mare. Yeye hatuna referral yake. Ni kidhi Moi Avenue kata kidhi kanye. Ya kwamba ukienda Moi Avenue ama uende mahali wapi? Kata kidhi Kenyatta. Ama uende Kenyatta. To giori Nairobi Hospital. Wanakutuma Nairobi Hospital. Kagiwacho ni ma ok wanyal. Wanasema ya kwamba hii hatuwezi, Mano waonge go ka. Hii hatuna hapa. Ka waonge referral mar chandruogi. Hapa tuna mali tunakupeleka ya shida yako, Be ok wabi simu ni kama chielo. Na hatutakuonyesha mali pengine, Ni koro watero crusade ni Kisumu, koro bi Kisumu Yesu ni kono. Ya kwamba sasa tunapeleka hii mkutano Kisumu, kuja Kisumu, Yesu yu pale. Ma wayala yala cash gi receipt. Hii tunahubiri tu cash na pamoja na receipt. Tiende ni ka ng'ato biro e chokruogni. Kumaanisha mtu akija kwa hii mkutano Man gi chandruok. Aliye na shida To winjo wach. Akasikia jambo Ma wach odonjo monyuolo yie. Na neno ikaingia ndani na izaa imani, To pabni oa kongima. Na hii kiwanja natoka tu akiwa hai. Ok wachiki ni kiny. Hatusemi ya kwamba ni kesho, Wachi wacho ni sani. Tunasema sasa. Kich mane yie mwayalo. Hiyo ndio imani tunahubiri. Fuabadi na Yesu Kristo. Fungua mkono wa Yesu Kristo. Koro ok wabi rifai. Hatutakupeleka mahali. Nikech odhiambo masani. Kwa maana jioni ya sasa Adwa nayal Yesu. Nataka nihubiri Yesu. Adwa nayala yala ja Nazareth. Nataka tu nihubiri tu wa Nazareti. Ma ok amede chandruok madalani gi weche madalau. Bila kuongeza shida ya boma lako na maneno za boma yenu. To ling'ene mondi. Na nyamaza ni kwanza. Gima kela yalo Yesu en ma. Chenye nileta kuhubiri Yesu ni hili. Nikech Yesu madwa nayal. Yesu ambaye nataka nihubiri. Yesu ng'eny. Yesu ni mengi. Kata mane Muma. Hata kwa agano. Wan gi Yesu madhuro. Tuko na Yesu wengi. Ne wan kod Yesu moro ni Yesu Justo. Tulikuwa na Yesu mwingine aitwaye Yesu Justo. Mano be mana Yesu. Huyo pia ni Yesu. Nikech iluonge ni Yesu. Kwa ajili yeye pia anaitwa Yesu. Wan kod Yesu moro ni Eluma. Tuko na Yesu mwingine anaitwa Yesu Eluma. Ndalo macha be mana ne Yesu. Ndalo yule pia alikuwa Yesu. Eh? Eh? Mane ji dhi ire kaka juoga. Ambaye watu walikuwa wanaenda kuwa kama mganga. Be ne en mana Yesu. Yeye pia alikuwa tu Yesu. To kata mana piny thurwa ka. Na hata hapa kwetu. Ambio sirikal wan kod Yesu Togaren, ma joma Togaren. Ambia serikali tuko na Yesu wa Togaren. Yesu man gi mon ochiko. Yesu mwenye ako na wake 9. Man gi nyikwayo 28. Wako na wajukuu 28. Yesu mane dwaro smartphone gi gas. Yesu ambaye alikuwa anataka smartphone pamoja na gesi. To kata mana e gweng'wa ka. Na hata hapa kitongoji yetu. Ne wan kod Yesu Mesia. Tulikuwa na Yesu Mesia. Eh? Eh? Ok adwa luongo nyinge. Sitaki niite jina lake. To wuodhe nogik e got Kweru. Na safari yake ilifika kwa milima Kweru. Ah, ne en gi safar maber kabisa. Alikuwa na safari nzuri sana. Kendo ne en kod nyinge madongo dongo. Tena alikuwa na jina kubwa kubwa. Kod kaka ilame gi kaka ji rwakore. Na jinsi wanaomwabudu na jinsi watu wanajivika. Wuodhe nogik e god Kweru. Na safari yake ilifika kule mlima Kweru. Kanyo pok awinje. Hapo sijamsikia tena. Odhiambo Katol Junction ka. Jioni Katol Junction hapa. Adwa yalo Yesu moro mabet opogore. Nataka nihubiri Yesu ningetaka tofauti. Eh? Eh? Moro manochomore gi musalaba. Yule aliyelingana na msalaba. Miluongo ni ja Kalvari. Anayeitwa wa Kalvari. Adiera no bedo gi wuoth. Kwa kweli alikuwa na safari. To gima mora Milka. Na cha inafurahisha Milka. Ni kano bedo gi wuoth mochomo Kalvari. Alipokuwa na mwendo wa kuelekea Kalvari. Wuoth ma Kalvari kanyo ne ok ogik. Na safari ya Kalvari hapo hakufikia. Wuodhe nokalo Kalvari. Safari yake ilipita Kalvari. Modhi e piny jomotho. Likaenda fuoni. To piny jomotho kanyo. Na yule mahali watu wamezikwa. Piny jomotho kama nodhi. Hapo fuoni mahali alienda. Kanyo ne onge system moro amora. Hapo hakuwa na system yeyote. Nikech ondiki niya. Kwa sababu imeandikwa ya kwamba onge gima ok yieng ka piny jomotho. Hakuna kila ambacho hakiraruki kama ulimwengu wa wafu. Osechamo joma riek. Imeshashinda wa hekima. Osechamo joma fuwo. Ishakula wenye wa ufukara. Kendo onge kama owang'e tek ka piny jomotho. Hakuna mahali ukatili kama ufuoni. Yesu madwa yalo ni. Yesu nataka kuhubiri huyu. Ne wuotho gige Kalvari. Safari ilifika na yeye Kalvari. Wuotho chomo kode piny jomotho. Akampeleka kule fuoni. Piny jomotho kanodonje. Hapo fuoni alipoingia. Gimomiyo adwa nayal jali. Sababu nataka nihubiri huyu mtu. Daktari gimomiyo wayalo Yesu. Daktari sababu tunahubiri Yesu. En ni kanodonje piny jomotho. Alipoingia pale fuoni. To piny jomotho. Fuoni pale. Ne ok ogeng'one. Haikumdhibishia. Nowuok kanyo. Alitoka pale. Emomiyo. Ndiposa. Wan gi the late. Tuko na wafu. Wan gi the late. Tuko na wafu. Simon Nyachae. Simon Nyachae. Wan gi the late. Tuko na mofu. Oginga Makodinga. Oginga wa Kodinga. Wan gi the late. Tuko na mofu. Tom Mboya ma Jandiege. Tom Mboya wa Ndiege Rusinga. Wan gi the late. Tuko na mofu. Dr. Robert Ouma. Ouko. Dr. Robert Ouko. Gimomiyo gin the late. Sababu wanaitwa wafu. Safar margi. Safari yao Nogik e piny jomotho. ilifika pale wafu. To Yesu madwa yalo nyathi anyuol. Yesu nataka kuhubiri mtoto wa nyul. Weuru ayal meja. Wacha nihubiri meja. Jal manomuomo liel. Aliyepita wa bahari. Osiepna manonyono tho. Rafiki yangu aliyekanyaga kifo. Kawuono kata en gimomako dalani. Leo hata kama ni kitu ambayo ikamata boma yako. Kata en jachien mawilo law. Hata kama pepo ambayo inabadilisha nguo. Kata osenego joma riek te dala. Hata ishaua walio na busara kwenu. Kata oloko kite kong'ongruok. Anabadilisha maua mtu kama Odhiambo machung' Katol Junction. Jioni nimesimama Katol Junction. Akelo mangima. Nimeleta aliye hai. Hatari mar lweny. Hatari wa vita. Simba wuod Nyasaye. Simba mwana wa Mungu. Omuga ja Nazareth. Omuga wa Nazareti. Ting' badi ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Katol ting' badi ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Wach ni Yesu ngima. Sema Yesu yu hai. Ting' badi wach ni Yesu ngima. Wach ni Yesu ngima. Sema Yesu yu hai. Wach no ngima. Sema yu hai. Muma wacho niya. Andiko linasema ya kwamba bang' ka Pilato ng'ado bura. Baada ya Pilato kukata mwamuzi. Winj gimomiyo Yesu ok chal gi kwaru. Sikia sababu Yesu afanani na nyanya yako, babu yako. Winj gimomiyo Yesu ok chal gi owadu. Sikia sababu Yesu afanani na ndugu yako. Kendo winj gimomiyo. Sikia sababu polo nowale. Mbingu ilimteua. Ndiko wacho niya. Andiko lasema ya kwamba ni ka Pilato nong'ado bura. Kama Pilato alikata hukumu, mong'ado ne bura mar tho, akamkatia hukumu ya kifo. To ndalo ka Pilato bet piny, wakati huyo Pilato ameketi chini, Pilato bet e nyim kot, Pilato ameketi mbele ya koti. To Pilato penjo jogi niya. Pilato anauliza watu ya kwamba Odalo bi machiegni. Odalo kuja karibu. Odalo ema chalo kaka Yesu. Odalo ndiye anafanana na Yesu sasa. No, Yesu ne ok rom kama. Yesu hakuwa anafanana, anatoshana na huyu. Odalo en 10 GB. Odalo Yesu cha ne chalo 1 GB. Yesu alikuwa anafanana. To Pilato penjo Yahudi niya. Na Pilato anauliza Wayahudi, Udwa nagure? Mnataka nimsulubishe? Otimo ang'o? Amefanya nini? Duong' odog ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Ok ma Yesu. Si huyu ndio Yesu. Udwa nagure? Mnataka nimsulubishe? Otimo ang'o? Amefanya nini? To jogi dwoko niya, Bishop. Na wanajibu ya kwamba Pilato penjogi niya. Pilato akawauliza, Dong' awe ni ng'ani en ruodhu? Si nadhani huyu mtu ni mfalme wenu? Giwacho niya, Wakasema la hasha. Wan waonge ruoth moro. Hatuna mfalme mwingine. Wan waonge Kaisar. Tunajua Kaisar. To Pilato penjogi niya. Pilato akawauliza kwamba asenono jali. Nishachunguza huyu. Manwang'o ni onge makosa. Nikapata hana makosa. La hasha. There is no evidence. Onge gimanyiso. Onge exhibit. Hakuna chochote inaonyesha. Onge witness. Hakuna yule ambaye ameona. Moyiena mondo ang'ad bura. Ambaye amenikubalie nikate hukumu. Mondo jali otho. Ili huyu mtu akufe. E msalaba. Hapo msalaba. To giwacho ne Pilato niya. Na wanaambia Pilato ya kwamba ka ok ing'ado ne jali buch tho. Usipokataa huyu hukumu ya kifo. To ok in osiep Kaisar. Ni wewe si rafiki wa Kaisar. To Pilato penjogi niya. Na Pilato anawauliza ya kwamba Ero udwa nang'ad bura. Mnataka nikate hukumu. Rembe atim nade? Damu yake nifanye nayo nini? To ne gidwoko ni Odalo. Wakajibu ya kwamba Odalo. Rembe no. Damu yake huyo mondo obed e wiwa. Ikuwe juu yetu. Ok wiwa kende. Sio juu yetu pekee. Gi wi nyithindwa. Na juu ya vichwa watoto wetu. Iwinjo mbita. Unasikia mbita. Wakelo jabura. Tunaleta mwenye hukumu. Wakelo jaduok geno. Tunaleta mrejeshaji wa tumaini. Wakelo jayaw yo. Tunaleta mfungulaji njia. Wakelo jalok mech. Tunaleta balibirisha. Yesu mabiro yalo. Yesu ambaye atahubiri. Oting'o duoko nyathi dhano. Amebeba jawabu ya mtoto wa mke. Pilato nologo. Pilato alinawa. Owacho niya. Akasema ya kwamba adwa logo e nyim bura. Nataka ninawe mbele ya hukumu. To bura sama logo ni. Na hukumu wakati ninanawa. Ng'euru ni nyali lere bura. Jueni ya kwamba huyo mtu ako safi kwa Kendo hukumu. ketho to kayudo. Sijapata uribofu. Ne gikelo pi. Wakaleta maji. Pilato nologo. Pilato akanawa. Pilato wacho naluoko lweta. Pilato anasema nimeosha mikono. Emomiyo bishop. Ndiposa askofu. Wabiro yalo injili. Tutahubiri injili. Wadwa chalo joma logo. Tunataka kufana wale ambao wananawa. Wadwa luoko lwetwa. Tunataka kunawa mikono yetu. Injili mwakelo ka. Injili tunayoleta hapa. Kiwuok midok kajuoga. Ukitoka na urudi kwa mganga. Bura no waonge. Hukumu hii hatupo. Injili mwayalo ka. Injili tunayohubiri hapa. Kiwuok ka midok e kong'o. Ukitoka hapa na urejee kwenye pombe. Tata kendi bura no waonge. Kufa tu peke yako hatupo kwa hiyo hukumu. Injili mwayalo ka. Injili tunahubiri hapa. Kichaki dok e chode. Ukirudi kwa usherati. Tata e chode waonge bura. Urudi kwa Usiweta tuna hukumu. Injili mwayalo ka. Injili tunahubiri hapa. Kichak iluonga juoga. Ukiita mganga tena. Mano waonge. Hiyo tupo. Wayalo Yesu. Tunahubiri Yesu. Wayalo Yesu. Tunahubiri Yesu. Wayalo Yesu. Tunahubiri Yesu. Haleluya. Ting badi ni Yesu ngima. Inua mikono kwa Yesu hai. Duong' odog ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Pilato nologo. Pilato alinawa. Pilato logo. Pilato akanawa. Aha. Aha. Pilato logo. Pilato akanawa. Owacho ni aonge wach. Akasema sina jambo. Adwa miyougo. Nataka niwapatieni. Odalo nawacho ni jogi omanyna musalaba. Odalo nilisema watu wanitafutie msalaba. Nikech ndiko wacho ni. Sababu maandiko yasema ya kwamba Negigol nogole e lwetgi. alimweka kwa mkono yao. Nobole e lwetgi. Alimwacha kwa mkono yao. Eh? Eh? Koting'o musalaba. Akibeba msalaba. Yesu nowuok ka Pontio Pilato. Yesu alitoka Ponto Pilato. Odalo koting'o musalaba. Odalo akibeba msalaba. Eh. Kwa nyuma yake. Eh? Eh? Jombita. Wambita. Ng'ama ne onge makosa. Yule ambaye hakuwa na makosa. Ng'ama ne onge gimotimo. Yule hakuwa na kitu ambaye alifanya. Ong'adne bucha muor. Amekatua hukumu ya uongo. Odalo jogi ok oloso bao. Odalo hao watu wajatengeneza mbao. To gimiye musalaba. Wakampatia msalaba. E sama gimiye musalaba. Wakati wanampatia msalaba. Oyudo koseninde rumand. Ikapata shalala kwenye rumand. Ratego noninde rumand. Huyu alilala kwenye rumand. Ma Simon Petro osekwede. Simon Petro shamkana. Noninde rumand. Alilala rumand. Gimochamo onge. Chenye amekula hamna. Sewe kiboko bosechwade. Kiboko pia shacharazwa. Kore ka gimiye musalaba odalo. Ndipo wakapatia msalaba odalo. Gikete dier ng'eye. Wakaweka bega yake. Owuok ka Pontio Pilato. Akatoka kwa Pontio Pilato. Oketo musalaba. Kwa sababu akaweka msalaba. Owuotho kodhi. Anatembea akienda. Ochomo kanye. Amelenga wapi? Ochomo Golgotha. Amelenga Golgotha. Jochiende mag Jerusalem. Mapepo wa Yerusalemu. Go agoro. Wanalenga mbali. Giwacho orumo. Wanapiga mayowe nasema imekwisha. Gigo agoro bang'e. Wanapiga mayowe nyuma yake. Sama Yesu ting'o bao. Wakati Yesu anabeba mbao. Odalo dhi gi bao. Watu anaenda na bao dalo. Piny ochamo wuod Maria. Dunia imekula mwana wa Mariamu. Polo ling', polo ling'. Mbingu imetulia, imetulia. Petro ka Jona oseringo. Petro ka Jona ashakimbia. Idhi many warruok. Wanaenda kutafuta wokovu. Idhi res nyathi dhano. Wanasaidia mwana mtoto wa Bwana. Idhi res koth Adam. Wanasaidia mbegu la damu. Ratego dhi gi bao. Kiongozi ameenda na bao. Agoro ywak bang'e. Wanalia nyuma yake. Odalo kanoting'o bao. Odalo alipobeba mbao. Oting'o bao. Amebeba mbao. Nodhi olwar piny. Alienda kanguka. Olwar piny gi bao. Kanguka chini na mbao. Musalaba oyiere dier ng'eye. Msalaba ikaanguka nyuma yake. Olwar piny mool. Akaanguka akachoka. Giyudo Joseph Jarimathaya. Wakapata Joseph Arimathayo. Sama nolwar piny. Wakati alianguka chini. Mon nochako ywak. Wanawake wakaanza kulia. Owacho ne mon go niya. Akaambia wanawake ya kwamba an asetieko mara. Mimi nishamaliza yangu. Weuru ywaga. Wacheni kuniomboleza. Ywag nyithindo. Ombolezeni watoto wenu. Gimomiyo platform ni ochung'. Sababu hii platform imesimamishwa hapa. Injili ma wakelo ni. Injili tumeleta. Wabiro ywago nyathi dhano. Tutalia mtoto wa binadamu. Wabiro ywago wuod wegi moro ka. Tutalia mwana wa mwegi fulani. Olal Mbita. Amepotea Mbita. Olal Rusinga. Amepotea Rusinga. Somo pok okonye. Wakati hajasaidiwa. Gimomiyo wachungo tene. Sababu tumesimamisha hivi tayari. Wabiro ywago nyar wegi. Tumekuja kulia mtoto wa binti. Aywago injili. Nalia injili. Injili ratego. Injili ni nguvu. Injili ochomo kanye. Injili imelenga wapi? Injili dwa momo gi ng'ato. Yataka kupenya na moto. Injili dwa golo odi. Injili yataka kutoa nyumba yako. Injili dwa yawo wagi. Yataka kufungua biashara. Kata ji owacho ni rumo. Hata watu wamesema umekwisha. Wakelo geno. Tumeleta tumaini. Kata yanyo romi. Hata kutusiwa imetosha. Wakelo jatieka yany. Tumeleta mrufuliza matosha. Kata bero rumo. Hata wema imeisha. Wakelo Yesu ber. Tumeleta Yesu wema. Yesu jageno. Yesu mwenye tumaini. Yesu wuon wuono. Yesu mwenye neema. Odhiambo. Jioni. Kata ji osekali. Hata watu wamekupita. Yesu ok bi kalo. Yesu atapita. Odhiambo. Jioni. Kata ji oseweyi. Hata watu wamekuacha. Yesu ni ka. Yesu yu hapa. Ting' badi malo ariyo. Inua mikono yako miwili juu. Wach ni Ruoth an ka. Sema mfalme niko hapa. Wachna wacha ni Jehova an ka. Sema tu Jehova niko hapa. Wachne awacha. Mwambie tu. Wach ni Ruoth an ka. Sema mfalme niko hapa. Ruoth an ka. Mfalme niko hapa. Odalo dak umiya bao. Odalo si Mungu. Odalo uonge bao. Odala muna mbao. Hey! Hey! Yesu osiepna yaye. Yesu rafiki yangu. Umuga manodonjo dalawa. Mungu aliingia boma letu. Osiep oda manomiyo arwako law. Rafiki ya boma yangu alinifanya nivi. Ajabu sule mar okinyi. Ajabu sana asubuhi. Weuru asung meja ma odwa. Wacha nijiringishe meja wa nyumbani. Ajuoga manodonjo dalawa. Mganga aliyeingia boma yetu. Jombita. Watu wa Mbita. Yesu mayalo ni. Yesu ninayohubiri huyu. Noyuda kaonge law. Alinipata bila mavazi. Naonge rieko. Sikuwa na hekima. To kachung' kaka wuono. Lakini kusimama hapa leo. Kotama nyuola. Wa kumshinda binadamu. Yesu onyale. Yesu anaweza. Kotamo daktari. Nikishinda daktari. Yesu onyale. Yesu anaweza. Kotamo jogweng'. Shinda wa kitongoji. Yesu onyale. Yesu anaweza. Ratego yaye. Oh, kiongozi yule. Awinjo nyalone. Nasikia uwezo wake. Awinjo tiende. Nasikia uwepo wake. Wuon bao yaye. Mwenye bao huyo. Wuok koting'o musalape. Ametoka akibeba msalaba yake. Paulo wacho ne jo-Korintho. Paulo anamwambia Wakorintho, Wach musalaba mwayalo. neno la msalaba tunayohubiri, Daktari en fuwo. daktari ni ujinga, Ne joma ok ni winja. upumbavu wasiyemwelewa. Gini en fuwo. Hii kitu ni upumbavu Ne ng'ama ok bi winjo. kwa yule ambaye atamwelewa, En fuwo. ni upumbavu. Eh? Eh? Iwinjo? Unasikia? Mayalo ni. Ambaye nahubiri Ok en lemo. sio maombi. Be ok odwa ni bilem kodwa e CTC. Hatutaki ukuje uombe nasi kwa CTC. Mayalo ni. Ambaye nahubiri, Wuod ng'ato nothoe. mwana wa mtu alikufia, Simba nogwe. simba alichapwa, Olaw nong'udh kuome. alitemwa mate, Wuod Nyasaye noja. mwana wa Mungu alidharauliwa. Mwayalo ni. Tunayehubiri Okalo iko kata tho. amepita kuzikwa hata kifo. Wayalo chier mar joma Tunahubiri otho. ufufuo wa Jehova, Wayalo Yesu manwa. tunahubiri Yesu manuari, Osiep Petro ka Jona. rafiki wa Petero wa Jona. Olimo Mbita. Ametembelea Mbita, Katol Junction. Katole Junction, Wamako jochiende boda. tumekamata mapepo, Jochiende ma Homa Bay. mapepo za Homa Bay, Jochiende ma loka. mapepo za Mfangano, Jochiende ma Rusinga. mapepo za Rusinga. Tungi Yesu meja. Nimesimama na Yesu meja, Ajuoga mar ajuoke. mganga wa waganga, Obiro loko dhoch. atabadilisha boma Manyota majuoga madala. zilizoshinda mganga za kweli, Obiro golo ura. atatoa uweo Manyota manyuola. iliyoshinda ukoo. Yesu. Yesu, Simba nika. simba yuapa. Haleluya. Haleluya! Obiro timo. Alitenda Emomiyo kanowuok. sababu walitoka. Odalo kanowuok. Odalo alipotoka, Odalo wuod ma itamori miya bao. Dalo mwana mama umekata kunipatia mbao, Odalo ne giketo bao kuome. waliweka bao kwake, Oting'o musalaba. akabeba msalaba. Ambiyo sirikal. Ambio serikali, Ne wawacho kodi wuod ma. tulikuwa tunasema na wewe baba, Ok wabi yalo divine water. hatutahubiri divine water, Ok wabi yalo anointed handkerchief. hatutahubiri anointed handkerchief. Ne wawacho gambio sirikal. Tulisema na ambio serikali, Kata wawuotho gi tiendwa. hata tukitembea kwa miguu, We wayalo alaya Yesu. wacha tuhubiri tu Yesu, Umuga ja Kalvari. Muga wa Kalvari. Piny omer marach. Dunia imelewa, Piny oseneno gik madongo. dunia ishaona makubwa. Gima piny dwaro sama chung'eni. Chenye binadamu nataka wakati nasimama, Gidwaro wuon bao. unataka mwenye mbao, Gidwaro wuon bao. unataka mwenye mbao. Odalo sama nowuok. Udalo ali wakati alitoka, Yesu ja huruma. Yesu ni wa huruma, Oting'o musalaba. akabeba msalaba, Luya machwer kuome. anatoka na jasho, Luya mar remo. jasho la damu, Owuok ka Pontio Pilato. akatoka kwa Pontio Pilato. Wuoth ochomo Kalvari. Safari imelenga Kalvari, Otwenyo kor got. anaenda pana wa mlima, Agoro ywak bang'e. watu wanapiga mayowe nyuma yake. Musalaba pek. Msalaba ni nzito, Wuod Nyasaye ok jogi. mwana wa Mungu achoki. Ang'o omiyo bao pek? Sababu gani mbao ni nzito? Musalaba oting'o wuod anyuol. Msalaba mpaka mwana wa nyul, Raura maonge geno. mwewe ambaye anatumaini. Musalaba oting'o rariw. Msalaba imebeba utomba, Musalaba oting'o ich machwer. msalaba imebeba tumbo inayovuja, Musalaba oting'o ayany. msalaba imebeba tusiwa, Musalaba oting'o aloyi. msalaba imebeba loi, Musalaba oting'o nyiera. msalaba imebeba kicheko. Odalo kowuotho kama. Udalo akitembea hivi, Remo tono bang'e. damu inaanguka nyuma yake, Kandho lokore lwala. damu imekuwa kama chunga. Ratego ol. Na kiongozi amechoka, Simba wang'e ne om. simba wamechoka. Emomiyo dhako Ndiposa mke fulani aliimba, jal moro nowero niya. mtu aliimba ya kwamba Aneno wang' ruodha. nimeona macho ya falme wangu Karienyna maler. likining'arisha. Sibuor ochomo kar tho. Sibora amelenga mahali pa kifo, Sewe kanembu. kipawa kabebo. Weuru ayal jo-Ruma. Wacha nihubiri wenye huruma, Igure to mor. wanafulubishwa na furaha, Iyanye to yie. anatusiwa amekubali, Ichwoye to ok oyany. anadungwa na jeusi. Aneno wang' ruodha. Naona macho ya mfalme, Simba oting'o bao. simba amebeba bao, Wang'e rieny maler. uso anang'aa. Yesu ja-Huruma. Yesu wa huruma, Odhiambo sani. jioni sasa Be ang' ayude ng'a? ng'ato. Nitapata moto. Ma piny oseng'ogo. Ma dunia imemwacha. Bang' ayude ng'ato. Nitapata moto. Piny osegweyo. Dunia ishamchapa. Yesu ema yalo. Yesu nahubiri. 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 Yes. Osiepna yaye. Rafiki yangu ole. Umuga yaye. Jabari ole. Usipoda. Rafiki wa nyumba yangu. Anto an ng'a? Mimi ni nani? Nyathi anyul kendo norumo. Mimi ni mwana wa nyuli, hiyo imeisha. Hey. Oh. Hey. Oh. Osiepna yaye. Rafiki wangu. Weuru ayal jali jombita. Wacha nihubiri huyu mtu wanawambita. Weuru aler kuom ng'ani. Wacha nieleze kuhusu huyu mtu. Osiep chunya yaye. Rafiki ya moyo wangu. Oh. Oh. An ng'ama ne nyalo riwa gi Joho. Hakuna ni nani angeweza niunganisha na Joho. Janeko ma lepe dum lach. Wazimu ambaye vivazi zake zinanuka mkojo. Oh. An ng'ama ne nyalo rwaka. Ni nani angeweza kunivika? Wi ogar ma dhoge wuok olaw. Ule anatokwa na mate. Al jaber. Wacha niite mshupavu. Muga manyalo loso. Jabari ambaye anaweza andaa. Onyalo loso. Anaweza tengeneza. Hey. Oh. Yesu, Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. Awinjora te. Naishi Jabari. Awinjora te. Naishi Jabari. Ng'ato mako mbich. Ameshika hapa mbita. Yesu biro. Yesu. Osiepna yaye. Rafiki yangu. Oh. Ndiko wacho niya. Andishi yasema. Sirikal. Wapi ambio serikali? Ndiko wacho niya. Andishi yasema nini? Ne gichopo e Golgotha. Walifika kule Goligotha. Odalo gichopo kar Angawich. Wala walifika pale Goligotha Karangawiche. Hey, hey. Oh. Iwinjo. Wasikia? Gimomiyo Yesu olo gavana. Sababu gani Yesu ameshinda gavana? Nochopo e Golgotha. Alifika kule Goligotha. Gimomiyo Yesu olo Kidero. Sababu gani Yesu amemshinda Kidero? Nochopo e Golgotha. Alifikia Goligotha. Gimomiyo olo Illuminati. Mbona ameshinda Illuminati? Nochopo e Golgotha. Alifikia Goligotha. Gimomiyo kansa chango. Ndio maana serikali na hizo. Nochopo e Golgotha. Alifika Goligotha. Gimomiyo migumba mako ich. Sababu gani tasa upachua mimba? Manyuol machak jayalo. Apate Gole dhirre. kuondolewa katika ufukara. Nochopo Golgotha. Alifika Goligotha. Gimomiyo ng'ama ocha. Sababu yule amedharauliwa Inyalo ting' malo. anaweza kuinuliwa juu. Nochopo e Golgotha. Alifika Goligotha. Gimomiyo dhano adhana. Sababu binadamu tu Nyalo bedo ng'ato. anaweza kuwa mtu. Nochopo e Golgotha. Alifika Goligotha. Yesu. Yesu Nochopo e Golgotha. alifika Goligotha. Yes. Ndio Kochopo e Golgotha. alipofika kule Goligotha. Eh? Ah, Ndiko wacho niya. andishi yasema Kanyo dalo negi gure. hapo walimsulubisha. Eh? Ah, Duong' odog ne Yesu. utukufu kwa Yesu. Jombita. Wanambita Pastor Eric. mchungaji Eric, Kiny umany bao. kesho mtafute bao. Hey. We, Bao. kesho mnitafutie bao Mapek moloyo pol mar sitima. nzito, yena imeshinda poli ya stima Mabet ng'ich. ambayo ni mbichi. Kane gichopo e Golgotha. Walipofika kule Goligotha, To gipielo atimba manwar. wakaweka jemedari chini E musalaba. kule msalabani, Giyiecho lepe. wakamvarua mavazi. Kaeto ndiko wacho niya. Kisha ndishi yasema Ne gichunge malo. walipata kumsimamisha juu E kind jokuoge ariyo. kati ya wezi wawili. Ka Yesu orie bade. Yesu alipomnyoosha mikono, Bade ma korachwich. mkono wake wa kushoto, Omusumwal mar inji ochiko. msumeno wa inchi 9 Nodonjo. ilipata kuingia ndani, Modolo musumwal. kisha akapata kukuja msumweno. Hey. Oh! Lwete ma koracham. Mkono wake wa kulia, Musumwal nodonjo. msumweno iliingia ndani, Moling'e ma. hapo akapata kunyamaza maoni, Tiende giriwo. mguu yake akapata kufunganisha. Wuod dhano tetni bao. Wenye binadamu anatetemeka kwa msalaba, E musalaba kanyo. pale msalabani, E Golgotha kanyo. pale Goligotha. Yesu muma wacho niya. Andishi yasema ya kwamba Nong'iyo jo-Yahudi. alitazama wana wa Daudi, Oneno jomoting'o tong'. anaona wale wamebeba mikuki, Ong'iyo Maritha. akatazama Maritha, Ong'iyo Mariam. akaona Mariamu, Oneno ka min gi ywak. anaona mama yake analia, Ong'iyo polo. kisha akatazama mbinguni, Oneno ka Nyasaye oling'. anaona Mungu ametulia, Ong'iyo polo. anatazama mbinguni, Malaika onge. malaika hakuna. Sama noling'. Aliponyamaza Ka remo rome. kama amechokwa na uvume, Okwongo ywak. kwa kwanza akilia, Oywak gi luoro. akaila kwa Ong'iyo malo. Akatazama juu. Oneno ka Nyasaye. Anaona Mungu. Sama nong'iyo malo. Wakati alitazama juu. Rem rame. Alikuwa anashikwa na Oneno ka Nyasaye oluwo tiende. Anaona Mungu ameweka mikono yake. Jodongo 24 oling'. Wazee 24 wamenyamaza. Malaika omako sword. Malaika ameshawaza ametulia. Ratego ng'iyo malo. Jabari akatazama juu. Ratego ywak niya. Jabari akalia ya kwamba Eloi, Eloi. Eloi, Eloi. Eloi, Eloi. Eloi, Eloi. Eloi, Eloi. Eloi, Eloi. Wuoyo gi wuon-gi. Ananena na baba yake. Polo oling'. Mbingu ikatulia. Sama noseywak. Wakati akishalia. Wang' chieng' nomenyo. Hata jua ilipata kumulika. Ma wang' chieng' opondo. Kisha ikaificha. Tambie wuod mama. Ambia mwana wa mama. Wayalo pile. Tunahubiri kila siku. Chieng' Kama jua ema nopondo. ndiyo ilipata kuficha. Polio tang'o. Sasa polio ni nini? Ich machwer tang'o. Damu inatirika ni nini? Sigete tang'o. Sigete ni nini? Wang' chieng' noringo. Wakati jua ilitoroka. Ukimwi nyalo ringo. Ukimwi inaweza toroka. Jochiende nyalo ringo. Mapepo inaweza toroka. Jochiende nyalo pondo. Mapepo yanatoroka. Wang' chieng' noringo. Jua linazotoroka. Yes or no? Yesu huyo Odonjo. anaona. Achaya ringo. Madharau yanatoroka. Siwoi ringo. Ah, kutekwa inatoroka. Yesu, Ting' badi ariyo malo. nyanyua mikono yako juu. Ting' badi ariyo malo. Beba mikono yako juu. Yes. Yesu, Yes. Yesu. Bishop ng'ato chango ka. Askofu, mtu anaponya hapa. Yes. Yesu, Ng'ato changa changa ka. kuna Instant. mtu anaponya hapa mara moja. Jolweny gimoro timore ka. Ah, kuna kitu kinatendeka hapa. Ting' badi ariyo. Ah, nyanyua mikono yako. Jowadwa man chien ka sudane. Waliye kule nyuma, basi songa Sudi sudi gi badino. sasa, songa hapa mbele, Sudi gi badino. songa na mkono yako. Hey, mama cha chango. Ah, yule mama anapona. Mama cha nenono. Huyo mama ako bure. Mama cha nenono. Huyo mama ako bure. Kijana ni kijana ni. Huyu kijana. Ah, Bia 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 bia. njoo tu, njoo tu, Bia bia. njoo tu. Yesu manwar. Yesu jabali, Yesu ja Nazareth. Yesu Mnazareti. Baba sude gi koni matin. Ah, tafadhali songa kando kidogo wa kamera. Ting' badi malo. Nyanyua mikono, Wach ni Yesu. sema Yesu, Wach ni Yesu. sema Yesu, Wach ni manwar. sema jabali, Wach ni manwar. sema jabali. Luonge natari. Ah, mwite, Wachne ni Yesu. mwambie Yesu, Ka chienge manopondo. kama jua likatua, Ayany ma oda dong nyalo ringo. ah, kicheko cha kwangu na matuzi natua. Wachne ni Yesu. Sema Yesu, Ka chienge manolal. kama jua ikapotea, Ndulume ma oda. ah, kifafa ya kwangu, Kong'o ma oda. pombe ya kwangu Dong nyalo lal. yaweza potea, Achaya mochayago. dharau la kwangu Dong nyalo lal. yaweza potea. Ting'ne badi malo. Nyanyua mikono, Wachne ni Yesu. sema Yesu, Ka chienge manoringo. kama jua ikatoroka, Ka chienge manoringo. kama jua ikatoroka, Ka chienge manoringo. jua ikatoroka, Growth. ah, growth Modak e iya ni. ilipo kwangu Donge nyalo ringo. yaweza toroka. Muma wacho ni. Maandiko yasema Sama oseneno. alipoona Noseneno. akaona, Kosetieko. baada ya kumaliza Eh? yeah. Ndalo wacho niya. Anasema odalo, Ndiko no wacho niya. maandiko inasema Yesu nong'icho. Yesu akatazama, Oneno ni weche oserumo. yote yameisha, maneno Oserumo. yote yamekwisha. To wacho ni. Akasema, Oting'o bade malo. akainua mikono, Oywak gi dwol maduong'. akalia na sauti kuu, To wacho niya. akasema Orumo duto. yote yameisha. Awacho ni orumo. Nasema yote yameisha, To. yote To. yote To. yote. Yesu nika. Yesu yuko hapa, Jabura nika. Ah, mkata kauli yuko, Simba ni ema. Simba yuko hapa, Yesu nika. Yesu yupo, Jaber nitie. ako Hatari nitie. Haudari yupo. Weura luong Yesu. Wacha niite Yesu, Weura luong jal Yesu. wacha niite anayeweza. Jombita. Ah, watu wa Mbita, Jombita. watu wa Mbita, Junction. Junction, Okodeo. haitarishi Jochiende mane Junction. mapepo yako hapa. Yesu. Yesu, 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 Oruma. Imeisha, Oruma. imeisha, yamekwisha, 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 yote, Duto. yote, Duto orumo. yote yamekwisha, Duto orumo. yote yamekwisha, Duto orumo. yote yamekwisha. Ondiko jo-Kolosai. Ameandika kwa Kolosai 2:14. 2:14, E musalaba. kwa msalaba, E musalaba. kwa msalaba Ema ne Kristo. ndipo Kristo Omaye joloch. akawanyang'anya wenye nguvu, Omaye joloch. akawanyang'anya wenye nguvu Kod joteko. na wale wa nguvu, Teko duto. Nguvu yote mane gin godo walio nacho e musalaba kwa msalaba, ema ne amiba orume ya miba ikaisha e musalaba kwa msalaba, ema ne kansa hiyo orume kansa ikaisha e musalaba kwa msalaba, ema ne nek orume hiyo ukimwi ikaisha. Kiyalo Yesu Tunakuhubiri Yesu, kiyalo ngima tunahubiri uzima, kiyalo Yesu tunakuhubiri Yesu, kiyalo chier tunahubiri ufufuo, kiyalo Yesu tunahubiri Yesu, kiyalo chang wanahubiri uponyaji, kiyalo Yesu tunakuhubiri Yesu, kiyalo nya wanahubiri uwezo, kiyalo Yesu tunakuhubiri Yesu. Yes, yes, Ongima chokruok yeye ni wai kwenye mkutano. ting'ane lweti malo Nyanyua mikono yako sasa, mondo ichori machiegni wacha usonge karibu. Nyasacha osebiro Mungu wetu amekuja, Nyasacha osebiro Mungu wetu amekuja. Chori achoya Ah, songa karibu, wek dewo ng'ato wacha kujali mtu. Teko ero Nguvu ndiyo hiyo. Kasas kaune mama no simu Ah, wasimazi, chukua simu hapa, Chak kaune mama no simu hebu uchukulie rununu, Ywari aywa nyaka songea karibu sasa, kama lwetwa nyalo mbochope iri mahali mkono yangu itakufikia. Kawuono wabiro lor kata piny Leo tunataka kubadilisha anga. Nitiere teko Kunacho nguvu mosedonjo ka ambapo inaingia Jochien ong'eyo Yesu mapepo ya mjua, Jochien ong'eyo Yesu mapepo ya tambua Yesu. Ting'ane lweti malo Inua mikono juu, Kiyalo Yesu tunapohubiri Yesu, Iyalo ng'ama tuoche oluoro tunahubiri yule magonjwa ameshinda. Iyalo Yesu Tunapohubiri Yesu, Iyalo ng'ama jochien oluoro tunahubiri mapepo ya mwogopa. Kawuono Leo, Kawuono leo, Kawuono leo, In jachien we mapepo Apiwa toka haraka. Ting lwetiwa Inua mikono, Ting lwetiwa inua mikono, Ting lwetiwa inua mikono sasa. Teko ero Nguvu ndio hiyo, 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 Teko ero nguvu ndio hiyo. Ting lwetiwa Inua mikono, Ywari machiegni songa hapa mbele, Ywari machiegni songa hapa mbele. Adwa keto lweta kuomi Nataka nikuweke mikono, Adwa keto lweta nataka niweke mikono. Come very close Njoo haraka, Papaka yako leprika ya damu Lefe Kristo maye kalwa kila bayatu. Ting lwetiwa Inua mikono sasa, Ting lwetiwa inua mikono sasa, Ting lwetiwa nyanyua mikono sasa. Endero Ndio huyo, Ting lwetiwa inua mikono. Alo mach Anawaka moto, Embe nyarombo wacha damu ya mwanakondoo. Teko ne ero Nguvu yake ndio hiyo, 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 Teko ne ero nguvu yake ndio hiyo. Osedonjo osedonjo Ameingia, ameingia, Osedonjo osedonjo ndio huyo, ndio huyo. Pio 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 Haraka, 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 Pio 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 haraka, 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 Pio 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 haraka, haraka, haraka. To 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 Ah, toka haraka, To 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 reka taba yado, toka haraka. Power power Nguvu ndio hiyo, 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 Power nguvu, Teko nguvu. Yesu osedonjo Yesu ameingia, Yesu osedonjo Yesu ameingia, Yesu osedonjo Yesu ameingia, Yesu osedonjo Yesu ameingia. Ting badi ariyo malo Inua mikono yako juu, Kata ichien kocha hata ukiwa pale nyuma, Ting badi ariyo malo inua mikono sasa. Nying Yesu nying Yesu Yesu ndiye lake, Nying Yesu nying Yesu kwa jina la Yesu Cho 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 Yesu omako ndio ule pale. Kansa lala Kwa saratani inapotea, Kansa lala saratani inapotea, HIV lala ndio hiyo ukimwi inapotea, Tuo chode magonjwa inaenda. Pastor lamne nyathicha Ah, muombe huyo pakayarababu sekerema lipa ya kayarabu lepia dakaya do. Yesu osebiro Yesu ameingia. Awacho niya Nasema hivi, Bia bia kae njoo hapa, Teko ero nguvu ndio hiyo, Nyasach tielo nguvu iko hapa. Nyasach wachara Ah, Mungu wa wachara, Nyasach mbio Mungu wa mbio, Nyasach joy ah, Mungu wa choe, Ywari kawa njoo hapa, Bia bia pio pio njoo hapa haraka. Orumo Ah, imeisha, Orumo imeisha, Orumo imeisha. Musalaba Msalaba Orumo imeisha, Orumo imeisha. Jochien Mapepo Simba e dhog wang' Simba Manuel, Simba e dhog wang' Simba amepanda nyama, E dhog wang' Simba amepanda mnyama. Hosana Hosana, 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 Hosana Hosana. Kuom nying Yesu Ah, Kwa jina la Yesu, Kuom nying Yesu jina la Yesu, Come close njoo karibu Joma ni koni come close sasa, kuja karibu Come close sasa, kuja karibu. Nyasaye maratego no kawuono en nitie. Nyasaye ma jalimbe kawuono en ka. En ema kawuono kawuono ngima. Nyasaye ma jalocho no kawuono en ka. En ema timo ema kawuono tiyonwa. Nyasaye maratego no kawuono en ka. En ema olimo mbita kawuono tiyo. Nyasaye maratego no en ka. Nyasaye ma jalimbe no kawuono en nitie. En ema ochango tuoche kawuono ngima. Jochiende winjo nyinge kawuono en ka. Nyasaye ma jalimbe no kawuono ngima. Okimi ringo gi nying Yesu no kawuono en ka. Jochiende ringo gi nyinge kawuono ngima. Nyasaye machango tuoche kawuono en ka. Kansa winjo tekone kawuono en ka. Okimi ringo gi nying Yesu no en ka. Juogi ringo gi nying Hosana en nitie. Nyasaye ma wayalo kawuono ngima. Kansa ringo gi nyinge kawuono en ka. Jal moloyo wasikwa kawuono ngima. Nyasaye ma jalimbe no kawuono limo mbita. Nyasaye maratego no kawuono limo mbita. Jomiti waro kawuono gi nying Yesu molo. Nyasaye ma jaloch no mikono yako juu. en ka. Shaladaba sheketeka. Shaladaba. Yesu kikalo timake lweta ba. Kawuono kikalo timake lweta neka. Yesu kikalo kiriweya make ba. Samekalo. Awuono kikalo mimoni makaneka. Ratego kikalo mimoni makaneka. Yesu samekalo kiriwe mokimako lweta gi. Oh samekalo. Lakaba. Aneka yerikalo makimaka. Shebo samekalo kirikalo makimaka. Awuono kikalo mimoni makaneka. Oh samekalo. Yesu kikalo baba. Samekalo timakilweta. Samekalo timakilweta. Yesu kikalo timakilweta baba. Samekalo. Tigia duodi wachni Yesu. Timakilweta. Samekalo timakilweta. Yesu kikalo timakilweta baba. Samekalo. Yesu kikalo. Yesu kikalo timakilweta. Samekalo timakilweta. Yesu kikalo timakilweta baba. Samekalo timakilweta. Kikalo timaka. Hey! Worship him, worship him. Osana kikalo timakilweta. Tibadi mala jibi Yesu matego. Ini kikalo timakilweta. Chani ruoko. Kikalo timakilweta. Anike chamba ni mwani makebe. Ni mwani changi tuona aneka. Ni mwani gola chaya aneka. Hey! Akaleta. Ni mwani timna ono aneka. Mwani timna ono aneka. Mwani timna ono aneka. Inua mikono yako juu. Tingani badi malo kama. Inua mikono yako juu. Wachni Jehova. Sema Jehova. Sani kalo. Wakati unapita. Kakikalo kae. Jinsi unapita hapa. Kikiwea. Usinipite. Wacha wacha ni ruoth kikiwea. Sema tu mfalme usinipite. Wachni Jehova. Mwambie Jehova. Sani kalo kakikalo ni. Wakati unapita vile unapita. Kikiwe tuona. Usiache ugonjwa yangu. Kikiwa Usiache ugonjwa yangu. Adwa lamo ne jomoko ka. Nataka niombe wengine. Dwokane lweti piny mondi. Hebu rekesha mkono chini. Ineno. Unaona? Kane Yesu ochopo e msalaba. Yesu alipofika msalaba, Nowacho norumo. Alisema imeisha. Mana aonge go gi wach. Hiyo sina neno naye. Thuolo masani. Nafasi kama huu. Hono minyalo radogo sani. Miujiza unaweza kutana naye sasa. Nikech tuoche taneno kochango ka. Sababu magonjwa nimeona imepona. Be nitie ka. Je, kuna mtu hapa mawacho ni an kawuono Yesu manotho e msalabani ambaye anasema leo Yesu aliyekufa msalabani, bura mondo owara. Nataka nikate kauli niokoke. Owacho ni jotich Nyasaye. Nasema mtumishi wa Mungu, an gima dwaro e chokruogni, kile nahitaji hii mkutano, waro chunya. Yesu aokoe roho yangu. Yesu anaokoa roho yangu. Yesu waro chunya. Yesu anaokoa roho yangu. Ne, ona, king'ado bura mowari sani, ukikata kauli sasa ukoke. To kata an, hata mimi naneno duoko, niliona jibu. Pok aywago ang'e, sijalia kamwe. Mano e ng'ama dwa lamone. Hiyo ndio mtu anataka kumwombea. Ka in ka kata in chien kocha, kama uko hapa ama uko kule nyuma, tiwacho ni en kawuono e chokruogni, unasema leo katika hii mkutano, ayie mondo arad gi Yesu. Nimekubali kusarenda mbele ya Yesu. Ting'ane badi makoro achich mondo ane. Hebu inua mkono wako ili nione. Badi makoro achich miting'. Mkono wa kulia nataka uone. Tinga tinga kik idwok piny. Inua tu usiregeshe chini. Asasa neno nyaka jomoko chien kocha. Wasamasi naona wengine kule nyuma. Ting' badi malo mondo. Inua mkono juu. Jogi bi machiegni. Wasamasi walete karibu. Kelna kijana, kelna dichuoni. Ulete yule mume karibu. Ting' ne bia bia gi badi no, bia bia. Inua tu na hiyo mkono wako. Bia bia. Kuja tu. Bia bia. Kuja tu. Hey. Yani Yesu waro vijana. Yesu watu. Ne nyaka minwani. Hata huyu mama. Bia bia. Njoo tu. Bia bia. Njoo tu. Bishop ne joma Yesu dwaro. Askofu angalia. Yesu atakuokoa. Hey. Hey. Tine bi kikidong. Njoo usibaki. Iwacho ni an kawuono iwara. Unasema leo ninaokoka. Jomita bedura lat. Nikech magi joma nomiyo wabiro. Hawa ndio walifanya tukakuja hapa. Nyaka nyithindwa gi. Hata watoto wetu hawa. An nowara ka ja skul. Mimi niliokoka kama mtoto wa shule. Konego adhi e form 1. Nilipoingia katika kidato cha kwanza. Narado gi Yesu. Nilikutana na Yesu. Bia bia kik ng'ato dong'. Njoo tu usiogope. Iwacho ni anto kawuono ang'ado bura. Unasema ya kwamba leo nimekata kauli. Mondo Yesu. Ili Yesu obed jawar mara. Akawe mwokozi wa maisha yangu. Koro ting' bade ariyo malo. Inua mikono yako miwili juu. Jodolo wadwa lamo ne jogi. Wako wani tunataka kuombea hawa. Wadwa lamo ne jogi. Tunataka kuombea hawa. Ting' lweti malo ne Yesu. Hebu inua mkono kwa Yesu. Ere ng'ama dong' kanyo madwaro mondo Ni nani anaweza kubaki nyuma anataka wokovu? Madwaro wacho ni an adok dala gi Yesu. Mwenye anasema kwamba nahitaji Yesu. Gaw ndami bichi. Mwenye anataka kumpokea Yesu. Gaw ndami bichi. Chukua ile mkate ukuche. Ere aneno ka ji biro. Naona wanakuja. Joto. Bia bia. Joto. Bia bia. Joto. Bia bia. Joto. Kik idong'. Usibaki. In midwaro warruok. Usibaki wokovu. Bia bia. Joto. Aseting'o bedena malo kochomo. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mkono wako juu. Ting' lweti malo. Inua mkono juu. Ukisema ne kwayo. Ukisema mbele ya Mungu. Chunya kendo chunya dwaro Nyasache ana madhako. Chak wuoyo gi Nyasaye. Ongea na Mungu. Wach ni Yesu war chunya jaricho. Mwambie Yesu niokoe mwenye mwenye dhambi. Chak wacho ni Yesu war chunya jaricho. Sema Yesu niokoe mwenye dhambi. Jolweny waluor gi uru. Wengine wanaosigiri. Waluor gi uru. Wewe fanya mbele yako. Tinga lweti malo. Inua mkono juu. Ayiero podho e lwet Yesu. Donge lweti kanyo ema nitiere duoko gi geno. Kawuono gotieno ni kiriweya an ka. Ting' lweti malo. Inua mkono juu. An asebiro mondo ichang tuoche ngimana kawuono ni. Ting' lweti malo kama. Inua mkono yako juu. Winj dwond Jehova. Sikia sauti ya Yesu. Everybody Koro biro podho e lweti. Baba, to ng'wono mari Baba. Ting' lweti malo. Hebu inua mkono wako juu. Ting' lweti malo. Inua mkono juu. Jowadwa, jowadwa manitie, manitie pol ka. Wale wenzetu wako kwenye mguu chini ya poli. Aetie pol no. Toka pale mahali umesimama. Bi e chokruok ka. Njoo katika mkutano hapa. Ka wan kodi chokruok kama teko Nyasaye kwayi ni to winj wachno, aetie pol no. Kama tuko na wewe katika nguvu ya Mungu inatembea, toka mahali umesimama. Ji te mobedo piny chien kocha malo. Wale wamekaa chini pale chini, inuka na muje. Gima wachoni no simple to o inyalo neno ni en simple to en wach malich ahinya. Ninasema kama urahisi, unaweza kuona kama rahisi, lakini ni jambo ya muhimu. Chori achora mbele koni. Hebu songa hapa mbele. Ating' lweti malo ji te kamoro amora ma intie. Inua mkono watu wote mahali popote muko. Ji te kamoro amora ma intie. Mahali popote uko, inua mkono juu. Kama ichung'e no in bende. Mahali umesimama wewe pia. Chak wuoyo kod Yesu. Anza kuongea na Yesu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kusikia sauti ya Mungu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Chak wuoyo kod Nyasaye. Anza kuongea na Mungu. Tinga tinga lweti malo matek. Inua tu mkono juu yote. Tinga lweti malo. Inua tu mkono juu. Teko Yesu wuotho. Nguvu ya Mungu inatosha. Ero teko wuotho. Nguvu ya Mungu inatembea. Joma teko mako golo gola kanyo. Anakwenda tembea. Ingi Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Teko ero wuotho. Nguvu inatembea. Teko wuotho. Nguvu inatembea. Teko wuotho. Nguvu inatembea. Ingi Yesu. Jina la Yesu. Ingi Yesu. Amiyo Yesu ngimana. Kidogo. Anamiyo Yesu ngimana. Tinye badi Yesu. Yesu ngimana. Amiyo Yesu. Ting' lweti malo ng'ato ka Inua ng'ato. mkono wako juu. Ting' lweti malo ka ng'ato ka ng'ato. Inua mkono kila moja. Teko manyien wuotho. Nguvu mpya inatembea. Teko manyien wuotho. Nguvu mpya inatembea. Joma del ka ting' lweti malo. Wale wako inua mkono juu. Teko manyien wuotho. Nguvu mpya inatembea. Ting' lweti malo everybody. Inua mkono juu. Ji te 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 te. Watu wote wote wote. E anga gimoro timore. Anga kuna kitu kinafanyika. Wang'a neno jomalaika. Waangalia wa malaika. Kawuotho gi ligangla mar Wanatembea na kisu ya Jehova. Koro wuowa gi Yesu. Wanatembea na Yesu. Wuowa kode. Ongea na Yesu. Kefa come on. Kefa. Ngimana. Yes. Amiyo Yesu ngimana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Oh yes. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mkono juu kwa Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Wuono ngimana. Oh yes. Amiyo Yesu ngimana. Anamiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu. Oh yes. Ngimana. Anaketa lweti ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mkono juu. Tinye badi malo ne Yesu ratego. Tego ngimana. Anaketa lweti ngimana. Anamiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu. Wuono ngimana. Oh yes. Amiyo Yesu ngimana. Anamiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Ting' lweti malo. Inua mkono wako juu. Teko wuotho everywhere. Vidole yote. Ting' lweti malo ne Yesu. Inua mkono juu. Teko wuotho everywhere. Hata kama uko nyuma. Teko wuotho everywhere. Vidole yote. Teko wuotho everywhere. Yesu anatembea. Wuono ngimana. Anaketa lweti ngimana. Anamiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu ngimana. Amiyo Yesu. Jomokawo warruok gi doguru toke koni. Wale wokovu rudi upande huu, Jomokawo warruok gi dog koni. wale wokovu rudi upande huu. Nyathi cha kelu mbele ka. Ukeni hapa, Jomokawo warruok gi odhi odhi kocha. wale wamepokea wokovu pitieni upande huu, Kik idog ei ji, dhi adhiya tok. usirudi ndani ya watu. Dhi adhiya ushers direct gi. Wasimansi, nenda pamoja nao. Ushers direct gi. Asa wasimansi waongoze. Wagone Nyasaye erokamano. Tunamshukuru Mungu wetu. Wadwaro ni mondo pak Nyasaye matin. Tunataka tumtukuze Mungu kwa ufupi. Inua mkono juu ya Bwana Yesu. Maeleba Nyasaye ogwedhu wa Opaki Yesu. Wadwaro ni waduog ka immediately Tunataka turudi hapa mapema, nikech onego bed ni saa abich waonge e pap ka. inatakiwa saa 5 tumefunga. Ok wadwar bedo shida gi shida gi authorities. Hatutaki kuwa shida na wale waliotupatia permit. Omiyo waduogo ka saa ariyo gi nus. Tunaregea hapa saa 2:30. Yes. Yes. Nitie gik ma joma ne nie gate kacha ka ousonwa. Kunaye vitu wale wauzaji walikuwa nauza pale walituuzia. Gin gik michamo. Ni vitu ambayo zinakulika. Ka in chi liel to in e chokruok ka. Kama wewe ni mjane uko katika hii mkutano. In be ing'eyo e chunyi ni chi liel. Wewe unajua kwamba wewe ni mjane. Bi ka. Njoo tu hapa. Mjane. Asas please. Wasimansi paraka. King'eyo ni chi liel to in ka bi ka. Asas help me. Wasimansi mtusaidie. Kik iluor. Bi abia ka. Njoo tu hapa. Asas gi jombita. Wasimansi na watu wa Mbita. Njooni kwa haraka. Jatich Nyasaye wacho ni ka in ka to in chi liel to in ka ibiro chokruok bi mbele ka roho wuoyo kode. Nani alikuwa list? Nani alikuwa na list ya hizi vitu? List ndio hii hapa. Oh, sawa. Gik moko. Ena. Gik moko. Indiko kanyo. Kende moromo 14,000. Ng'ama ochung' ne jikon. Wadwa miel, wada miel gi machunga go kwachamo yawa timno urara. Tunataka tucheze na zile ile machunga tukicheza. Mondo roho ne ni otimore maber. Ili roho ione ya kwamba imefanyika vema. Yes. Yes. Ang'o manie guniano? Kabichi. Good. Kabichi go chak na, chak nago gi mine. Anza kugawa hao mama. Kendo Kefa idwa wer ka to wamiel gi kabisa. Kefa utaimba na tunacheza hivyo. Hata dagaa yuko hapa. Yes. Yes. Haya ya. Niango ukana ne joramba man kagi jomo wa Nairobi. Hata miwa mtuwekee watu wa Nairobi. Kanuni yango ne jo Nairobi. Miwa kwa watu wa Nairobi watarudi na Nairobi. Teruri jikoni kingu pao kitu. Mupeleke kule jikoni kesho itagawa. Wuon simu ni ere? Mwenye simu yuko wapi? Mwenye Good. simu. Ne kendo en chiliel ne. Mwenye simu ni nani? Come. Oh, Come, sawa. Come close. Nani tena amepoteza simu yake? Aya. Asas mupong gi roho. Wasimansi ambao wamejazwa na roho. Apostle chung na kanyo kik iaja du. Apostle simama pale. Ne ni mine ma mon liel gi omi. Ebu angalia wajane wamepata kitu. Wasimansi wasaidie. Asas, please. Asas, Wasamansi, wasimansi wako wapi? Ah, wasimansi ndio wanagawa. Migi jaka nyanya, nyanya. Wapatie nyanya, wapatie ndisi, wapatie kitunguo, wapatie dagaa, hata mboga na sukuma wiki pia na fulo pia iko hapa. Awe miyo gi rabolo. Ndisi wacha, ndisi wahubiri watakula pale. Yes, please. Ndisi tuwachie pale. That is Hiyo ni baraka ya uhubiri. Hiyo ni baraka ya uhubiri. Ere omena ni kaka wadwa poge. Wapi tutagawa namna gani? Ng'ama obiro gi gima inyal ting' go omena. Nani alikuja na kikapu ama chochote anaweza kubeba naye dagaa? Ng'ama ne roho Hata wuoyo kama godo ni omena leso, hata nyalo kama ni leso omba mwenzako. Ya jogi dek. Jogi deko manade ya. Hata kama uhuru bag. Ndio hiyo. Aya. Wewe omba mwenzako leso. Asas, please. Wasimansi, njoni kwa haraka. Mchungaji, Uchoto negi omena no kama. mnawawekea dagaa, mnawawekea dagaa, mnawawekea dagaa. Hii ni baraka ya Mungu. Chukua Yeah. Nyaka wiu be nika. Chukua zawadi, Mungu amekubariki na zawadi. Ukule. Asante. Yes. Kisekawo kiseyudo gimiso gimikete gigeni Ukinapo yes. kitu ambayo unaweka vitu vyako, pang laini kama pang laini panga laini hivyo. pang laini pang laini Panga laini, panga laini. Panga laini. Panga laini vizuri. Panga laini vizuri. Machunga gi rabolo mago pudding mar jotich Nyasaye. Na pudding ya wahubiri. Itakuwa pudding ya wahubiri. Fulu bidhi chielnwa. Yes. Ule atakuwa magawa. Fulu bidhi chielnwa, fulu mane kasuku cha. Hii iweka itakuwa Mano mano manumu. hiyo hiyo weka ndio sawa Mano sawa. idhi chielne jodolo. Watakarangia wahubiri wa kohani. Mano mano Yes. bishop. Yes. Bishop osechango. Yes. Ma iluongo ni pudding. Nyasaye ogwedhu sechete. Wuono Nyasaye ogwedhu. Oh yes. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu sechete. Ogwedhu penda. Bishop Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi osobe. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Samuel, Samuel, come here, come here, come here. Koni Bishop ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi Doctor. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Nyasaye ogwedhi. Ting'e badi kama ne Yesu. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Mano wuonwa Bishop Daktari Amonde. Huyo ni baba yetu Bishop Daktari Amonde. Sama nawuoyo kuome to jomoko ne wacho na tuga tuga. Wakati nilikuwa na juu yake, wengine walikuwa nadhani nacheza tu. Onyiewo gigo te mondo jomochando oyud konyruok. Amenunua hayo yote wasie nayo wapate Ng'ama usaidizi. ng'ama gore gi gini, mano ng'ama nigi jachien. Mwenye napigana hii kitu, huyo ni yule aliyo na shetani. Ng'ama gore gi gini, mano ng'a dwaro yamo. Anayepigana na hii kitu, huyo anataka ya hewa. Owachona niya. Ameniambia ya kwamba. Be nitie nyathi kich man ka? Je, kunayo matima wan ka? Nyithi kiye onge? Ok ma ja higni 18 kadhi Wayatima mbele. wako. Ere nyathi kich? Wapi mayatima? Bika. Kuja hapa. Ma kayudo birth certificate ni to death certificate ni chal gi birth certificate ni. Nikipata Ok ni baba unotho higni 10. Si ati babaka alikufa miaka To 10. nyuoli gi jater. Na umezelewa na mwatera. Nyathi kich piwa. Mayatima piwa kama mimi. Bika. Akuje. Bika. Alando niya. Alando niya. Natangaza ya kwamba Ukacha. Wamama ambaye walikuwa wanauza Mwakao gike gika. ambao tumechukua vitu yao. Warad godu kachacha. Tukutane na nyinyi hapa. Mondo wamiu haki u. Mchukue pesa yenu. Mi nema uso kataka. Wamama ambao walikuwa nauza. Ne wandiko list. Tuliandika list. Warad kacha mondo wamiu haki u. Tukutane huko tumpate haki yenu. Yesu. Mungu apate kuwabariki katika jina la Wadwa ni Yesu. watiek nikech wadwa pako Nyasaye. Tunataka tumsifu Mungu. Nyithi kiye onge mbita ka. Watoto yatima wako. Ng'ama wuoyo ng'eya we keto tugo. Mwenye anasimama hapa nyuma Very usicheze. serious. Tuko Onge- serious. Ere nyathi kich man ka. Wapi mtoto yatima Nyathi kich madhi skul ere. ambaye anaenda shule? Ndikuru nying-gi. Mwandike majina. Ndikuru nying-gi piyo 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 piyo. Mwandike jina karaka. Ma kaluwo nonro ni to birth certificate ni chal gi death certificate. Nikikufuata nitapata kama birth certificate ni kama death Konyuoli certificate. ga peleka mano baba unitie. Na kama umezaliwa na baba wa kambo, hiyo ni we baba yako iko. Oluoch Wasonga. Ero Oluoch Wasonga. Oluoch Wasonga. Oluoch Wasonga Bishop oseoro 14,500. Pamie uru ne daktari. Bishop ametuma 14,500. En owacho to timo. Anasema na anafanya. Be kanye ma Nyasaye gwedhego. Na hapo ndio Mungu anambariki. Oseoro pesa ne Oluoch Wasonga. Ametuma pesa kwa Oluoch Wasonga. Joma nonyiew gigegi ka te. Wenye walinunuliwa vitu yao yote. Dhi ukaw pesa. Enda mchukue pesa. Ito koro ing'ini dhi wacho ni ma Illuminati. Wewe unataka kusema Illuminati. Mano to ok obadhowa. Hii haitujalishi. Ng'ama gore gi gini. Pigana na hii kitu. Ibiro yudo yamo ken ma an mabiro kuongo miyi yamo. Na mimi nitakupatia hiyo dhoruba. Nikech miyi yamo ira to dakika achiel. Yaani kukupatia dhoruba dakika Nikech ang'e moja. kuma Nyasaye ni ogola. Nimejua penye Mungu amenitoa. Ting' badi kamande Yesu. Inua mikono hivi kwa Yesu. Ni ng'ato bobiro chapo wiwa ka nigore gi gini. Mtu amekuja kutuyumbayumba hata anapigana na hii kitu. Skovia kaw simb Apostle Joel Odale bag na imiye. Skovia, chukua simu ya Apostle umpatie. Amen. Ng'ama okawo wuoche pop bomiye kacha jo jowadwa gi oyalo injili matek. Na mtu ambaye amechukua viatu ya pop ampatie. Ji adi madwa gwedho injili ma jowadwa gi oyalo? Wangapi wanataka kubariki injili ambayo watu wamehubiri? Ji adi madwa gwedho pop gi Apostle Joel Odale? Wangapi wanataka kubariki post na apostle? Ang'e ni kanyo to koro guonyo. Hapo inakuwa ngumu. Bishop oting'o gweth dhi ga Agongo. Bishop amebeba yani baraka anaenda naye Agongo. Kefa pakie Nyasaye. Kefa weza kumsifu. Ng'ama dwa tiyo ne Nyasaye kela kendo iket ka. Unataka kusifia kutumia kamu ya Mungu kuweka hapa. Tinge badi malo. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu seche te. Ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu seche te. Tinge badi malo. Nyasaye ogwedho anyuola maru Nyasaye. Nyasaye ogwedho anyuola maru Nyasaye. Simba ogwedhi tij lwetu Nyasaye. Ogwedhi, Atego ogwedhi tij lwetu Nyasaye. Mejo ogwedhi tij lwetu Nyasaye. Nyasaye ogwedhu, Simba ogwedhu seche te. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu seche te. Tinge badi malo. Tinge badi wa. Mikono. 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 Sigala gala. Sigala gala. Chowetena chunya gombo nwajiwe kodu. Kibinena chunya gombo nwajiwe uru. Nikech ang'eyo ni wan duto wan e wuodhni. Kendo ang'eyo ni wan duto wadwa ni wachopi. Gima duong' ni wanachopo ka wan e warruok. Weche ber ma ka iringo tichopo e giko. Kuom mano nyaka watang' waringo ng'wechni. Nitiere weche manyalo ywayi iwuog e yiendi. Wuoth moro yie ikwanga chopi e loka. Wuoth moro yie ikwanga chopi e loka. Chopegi Nyasaye Ikwanga chopi e loka. Gimana Ikwanga chopi e loka. Yeah, yeah. Kristo mai. Kano warajo turwa jera kagi. Ha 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 ha. Kano warajo turwa jera. Rico. Nyasache no to koro ere mayando kede. Chunya gombo na wuoth wuodhi ni nyaka giko. Chunya gombo na wuoth wuodhi ni nyaka giko. Yae chunya gombo na wuoth wuodhi ni nyaka giko. Chunya gombo na wuoth wuodhi ni nyaka giko. Apayo chunya gombo na wuoth wuodhi ni nyaka giko. Chunya gombo na wuoth wuodhi ni nyaka giko. Tinge badi malo. Tinge badi malo. Kanena tuo to ne gibiro gi siboi. Kanena tuo to ne gibiro gi siboi. Ne giparo ni kawo arito gi tuori. Ne giparo ni kawo ariti malaika. Anapenjo ni malaika deda. Mita! Hey, hey, hey. Mita! Hey! Mita! Hey! Ugodo kisokwidi. Mita! Kanena tuo to ne gibiro gi siboi. Kanena tuo to ne gibiro gi siboi. Ne giparo ni kawo arito gi tuori. Ne giparo ni kawo ariti malaika. Anapenjo ni malaika beda kekitu. An gi lit to ne gibiro gigoye baki. An gi lit to ne gibiro gigoye baki. Nyasache no to koro ere mayando kedie. Nyasache no to koro ere mayando kedie. Chunya gombo na wuoth wuodhi ni nyaka giko. Tinge badi. Sawedi, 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 sawedi baba, sawedi. Tinge badi. Mikono. Mikono. Chiki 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 chiki. kuomwa utukufu. Kuja umwage tu Mungu utukufu. dogo na Yesu. Tukufu kwa Yesu. Pamna Yesu kamoro amora ma Piga intie. Yesu popote ulipo. Haleluya. Haleluya. Fwaye badi ne Yesu kama. Pungua mikono kwa Yesu hivi. Joma ni chien kocha fwaye badi kama. Walio kule nyuma pungua mikono hivi. Haleluya. Haleluya. Eh, DJ wadhi adhiya. Iluonga ni Beryl Wasega mana kaka osewachono. Naitwa Bill Wasega jinsi alivyosema. Wadwa ni mondo wamiele teko msalaba. Suda ni machiegni, Tunataka suda suda kucheza nguvu ya machiegni mondo msalaba. wapake Nyasaye. Haleluya. Haleluya. Ji adi moikore mondo wapak Nyasaye pawni. Wangapi wajiandaa tusifu Mungu hapa? Haleluya. Haleluya. Erokamano. Asante. Fwaye badi ne Yesu kama. Pungia Yesu mkono. Erokamano. Ing'eni ing'eni sama narwake. Unajua wakati nilikuwa namkaribisha, Ang'eni chunyi nokale. najua roho yako ilimpita. Ang'eni chunyi nokale. Najua roho yako ilimpita. Sital maning'iye go nachich go kodi. Jinsi ulivyokuwa mtazama nilichicha na Emomiyo wewe. narwake to kanyisi wer mower. Niposa nilimkaribisha sikukuambia nyima. Mungu bado. dog ne Yesu. Tukufu kwa Yesu. Mano sani e hit song. Hiyo ndio saizi ndio hit song. Ting badi kama ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Beryl bichunga. Beryl kuja usimame hapa. Koka wadwa chako gini gi e tiende. Ndio tunataka kuanza hiki tu kwa Ting miguu. badi kama. Inua mikono hivi. Ting badi kama. Inua mikono yako. Kono ng'ama dibati. Mwambie ajilie kando yako. Kono ni kitu imepanda juu. Mwambie hii kitu imepanda juu. Haleluya. Haleluya. Akele kozo kikakele. Nimlete ama nisimlete? Akele kozo kikakele. Akele kozo kikakele. Nimlete ama nisimlete? Beryl wer. Beryl imba. Yawa kusud na machiegni kama mondo wapama pama ne Nyasaye ka gima ngima kithni. Haleluya. Kitu kilicho hai kina kina kina. Oyalnwa ka kinaongezeka. maber ni kuom remo, kuom msalaba omiyo wachalo kaka koro wachalo. Tunahubiriwa kwa ajili ya msalaba imefanana na tunafanya. Teko mar msalaba momiyo wachungo kama wachunge. Nguvu ya msalaba ndio sababisha tusimame amani. Omiyo bwaga lweti nikech nitie jomoko magombo chung' kaka ichung'no. Haleluya. Tumesimama. Erokamano, Ni wadhi. Asante. Piga twende. Anza kwa miguu. Akecha ketiende DJ. Anza tu kwa Erokamano. miguu yake. Fwaye badi kama intie kama. Awinja sigalagala ne Yesu. Nisikie shangwe na nderemo kwa Yesu. Erokamano DJ, Yesu. DJ uko wapi? Chuny opaki ruodh ngima. Oh, erokamano Yesu. Ah. Amina. Fwa fwa badi ne Yesu kama awinja sigalagala Mkono, matek. nisikie shangwe na vigelegele. Haleluya. Chuny omiyi duong' ruodh ngima. Erokamano. Haleluya. Ji adi mamor? Wangapi wa- Galagala ne Yesu. Ngina. Pamie ne nyaminwa Beryl. Kaka lweti ne Yesu. Idok idok koro walem. Iseol. Jolo loko left. Wakalimani cha left. Sasa juu na Syria. Wale kwa kanyo. Tuende mbele ama tuache na hapo. Tingwadi kama na Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Nitie wer moro. Kuna nyimbo fulani. Madwa ni Milka wernwa. Ambapo naomba Milka tuimbie. Tuongo dog na Yesu. Sifa kwa Yesu. Onge wen onge wen no. Amejua hilo wimbo. Haleluya. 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 Tingwadi kama na Yesu. Nyosha mkono hivi kwa Yesu. Nitie wer moro madani mondo wernwa. Kuna wimbo wengine nataka tuimbie. Jadi ma pod mor godhiambo. Wengine bako na furaha na jioni. Haleluya. Haleluya. Adwaro Milka Omondi. Nataka nimkaribishe Milka Omondi. Mondo chak ochore gino. Ili aongoze tena. Mana kaka wadhino. Jinsi tunavyoenda. Amiye mic. Milka ere. Milka wapi? Amilo pod loso thum kucho. Bado anaandaa thum. Ting ok ing'e Amilo. Amilo Amilo mineno ka niwinjo ka bishop wuoyo kuome. Unajua huyu Milka, unasikia askofu akinena juu yake. Ni wuono wuoyo awuoya. Unadhani anaongea tu? Dhi e YouTube channel ne. Enda kwa YouTube channel yake. Milka Omondi. Milka Omondi. Tiyo to aling' aling'a. Anafanya na nimekimya tu. Idhi neno dweche ariyo mokalo yande odhi were State House. Utaona miezi miwili ziliyopita alienda kuimba katika ikulu. Nyasaye manotere kanyo. Mungu ndiye alimpeleka pale. Mano Nyasaye magolo ji e pidh yugi. Huyu ni Mungu anatoa wapi kwa mavumbi. Ting badi kama ne Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. Koro Milka. Kwa hiyo Milka, Wang' ni kidok. Si next time ukienda idhi koda. Utaenda na mimi. Maning'e. Kaa ukijua hiyo. Kok idhi koda to mbele iko mbaya. Kama hujaenda na yeye mbele Tingwadi ni malo mbaya. kwa Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. Basi galagala kwa rwako Milka Shangwe nyingi na Yesu. nderemo tukimkaribisha Milka. Tuendelee DJ, tuendelee. Wadhi Eh, ah, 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 ya, ye. Yaye, yaye, yaye. Pamie ne Yesu. An ema pangi technician. Enda na damu yako. Adwa kelo Amilo nyadichiel kendo. Nataka nimlete Amilo mara nyingine tena. Adwa neno joma gwedho Milka. Nataka nione wariki Milka. Ok ing'e ni Milka ni nywa nywa laro go nywa lare gi jochokruok moko. Jomoko nyo dwa miye siling 1,100 to akoni ibiro biro ka githuon. Milka tuling'ang'ana na Fuata watu mane wengine. Yesu! Kuja kwa force. Kendo ibiro wero mbita gi thuon maonge pesa. Na ta kwa nguvu bila Ket Nyasaye momedi ngima. Sababu Mungu amekuweka nguvu. Koro gwethna uru Amilo. Kwa hivyo mbariki Millicent. Amilo huyu. Juma manyien tarik 4. Juma lijayo tarehe 4. Ere Bob. Wapi Bob? Chunga. Simama hapo. Ere Wesley. Wapi Wesley? Magi nyithinda. Hawa ni wanangu. Amilo donge. Si ni hivyo? Kendo wan gi neno ma kochak nwatimoni sani. Tena tuko na ushuhuda tukiushuhudia. Samoro ok tong' yal. Pengine hawatahubiri. Bang' higni 2 mokalo. Baada ya miaka miwili zilizopita. Jomoko ne paro. Wengine walizani. Ni nyithindogi. Hawa watoto. Ok ne chung' malo kendo. Hawezi simama tena juu. Tok kama mama ne ritogi e orphanage. Baada ya mama aliyokuwa walinda katika orphanage. Covid nyocha onego. Covid ilimuua. Tarik 3 dwe mar 6. Tarehe 3 mwezi wa 6. 2021. 2021. Ka nyithindo gi noduogo half term. Hao waliporudi katika mafupo likizo. To giyudo ka liel ni orphanage. Wakapata kuna msiba orphanage. Piny nochamogi. Walishikwa na butua. To Nyasaye. Na Mungu. Inipa nang'o miyo gimiel mok giol? Unajua kwa nini wanachoka, wanacheza kutochoka? Gisomo kendo gichiemo kokalo kuom Nyasaye. Wanasoma tena wanakula kupitia kwa Mungu. Skovia ni. Skovia huyu. Nyocha yudo B plane. Alipata B plane. Ting' badi kama. Nyosha mkono hivi. Kendo mathematics miwinjo ni tekno. Tena hesabu nasikia ngumu hiyo. Noyudo A plane. Alipata A as. Sama wuoyo kani. Wakati naongea hivi. Oluonge university miluongo ni cooperative. Ameitwa kwa kichuo kikuu Odhi inaitwa timo cooperative. course miluongo ni accounts. Anaenda kufanya accounts. E Karen Estate. Kwa Karen Estate. Ting' badi malo kama na Nyosha Yesu. mkono hivi kwa Yesu. Sama wuoyo ni. Wakati naongea hivi. Nosechulne fee. Alishalipiwa karo. Mochulne accommodation. Akalipiwa sehemu ya kukaa. Mong'adne ticket mar ndege. Akakatiwa tiketi ya ndege. Mano Nyasach nyithind kiye. Hiyo ni mtoto. Hallelujah! Hallelujah. Ting' badi malo kama. Nyosha mkono hivi juu. Amen. Amina. In iwacho ni som matek to niwe klas 4. Wewe unasoma soma kwa bidii uliacha kwa darasa. To Bob ni. Na huyu Bob. Amen. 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 Amina. Amen. Amina. Kata ng'olony long ne ni sani. Kama anaweza toa hii long yake hapa. Tong'i ne operation manotimne chakre ka nyaka kama oketne chumbe 20. Ungeona upasuaji ilifanywa kutoka kwa kiuni hadi chini, akiwekewa viuma Ting' badi ishirini. kama ne Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. Nyocha ogol chumbego dweche 3 mokalo. Walitoa viuma hivyo miezi 3 zilizopita. Mineno miel kani. Unaona vile anavyocheza hapa. Nyocha oyudo B plus. Alipata B hasi. Odhi Mount Kenya University. Anaenda Mount Kenya University. Odhi timo course mar law. Anaenda kufanya course ya Ting' badi kama ne Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. Wesley B. Wesley njoo. Wesley ni Wesley huyu some sikund bishop mano wuoyo kacha. Anasoma kwa shule ya askofu alivyonena hapa. Sama ne Phoebe Moses otere kanyo. Wakati Phoebe Moses alipompeleka Ka pale. nyithindo gi odong' ka onge geno. Watoto wakabaki bila matumaini. Bishop nokawe ka nyathine. Askofu alimchukua kama mwanae. Onge chieng' miriembe. Hakuna siku anafukuzwa Wer karo. moro nyocha owero ka. Kuna wimbo alimba hapa juzi. Milka ni ema nokonye loso. Milka ndiye Owacho ni Nyasaye Nyasach nyithind kiye. Kama anasema Mungu ni Mungu ya yatima. En e form 3. Akiwa katika kidato cha Ting' badi tatu. kama ne Yesu. Nyosha mikono hivi kwa Yesu. En emotine ei jogi te. Yeye ndio mdogo kwa wote. En mana ni orabora. Ni tu ni mrefu. Mano emomiyo wadwa nyisou niya. Hivyo ndio tunataka tuambie. Nyasaye mwakelo kani. Mungu tumemleta hapa. O Nyasach nyithind kiye. Mungu ya mayatima. Naneno nyithindo ma nyiri moko ndiko nyingi kacha. Nikiona wasichana wameandika En pale. Nyasach nyithind kiye to mana moluore. Ni mtoto wa mayatima na mwenye anamuogopa. Hallelujah! Hallelujah. Ng'ama biro chulo ni fees onge. Mwenye atakulipia karo hakuna. To kidong' kendi. Baki peke yako. To chuo diye korot. Na wanaume wanakufinya kwa Mano kwa ok watii mlango. kamano. Hiyo hatufanyi hivyo sisi. Kanyo koro amin onge. Hapa kuna amina. Ok ochuno be ni igo amin. Haijalishi, si lazima. Hallelujah. Hallelujah. To en Nyasach mond liete bende. Na en ni Mungu To mana moluore. Na wenye wanamuhofia. Ok mond liete godiochieng'. Si mjawa To jana kwa kogik jioni. gotieno. Na ikifika usiku. To liel ochier, liel otwe tawel. Na unajua yeye Liel dhi amefika luokore. tawel. Na anaenda kuoga. Ting' badi kamano Yesu. Kwa Yesu. Adwa rwako Scovia. Namkaribisha Scovia. Kihero ni gwedhogi. Ukipenda wabariki. Giyud pocket money. Wapate pocket money. Ochak waduogo e chokruok ka giloro. Akuja tena wakifunga. Nyasaye dhi gwedhi. Mungu atakubariki. Weka mziki. Ket thum. Kanyo oting'o ji te. Hapo imebeba watu wote. Nyaka jodolo, nyaka jower. Gwedhuru nyithindo. Haleluya. Wabiro paki gi thumbe wa Ruoth. Duok mano, duok mano. Wan waluongo Yesu lwandawa. Mapiyo piyo, mapiyo piyo, mapiyo piyo. Amen. Ting' badi malo ne Yesu. Ting' badi kama ne Yesu. Adwa rwako Mumbo Jakadongo. Namkaribisha Mumbo wa Kadongo. Adwa rwako Mumbo Jakadongo. Namkaribisha Mumbo wa Kadongo. Scovia in mariti. Scovia nakusubiri. Amen. Amina. Keti ket wer. Weka wimbo. Ket wer piyo piyo. Na uimbe kwa upesi. Amen. Amina. Amen. Amina. Ting' badi malo kama kapod imor gi chokruok. Nyosha mkono hivi kuwa na furaha kwa Jayalo mkutano. machielo dok yalo sani. Kuna mwinjilisti atahubiri saa hii. Kama ne jowadwa ka ochoro gike. Vile wao waliweka wakafikia. Funda funda yie. Weka tu imani. Amen. Amina. Podium mzuri. Wan waluongo Yesu lwandawa, simba ruodh jomoloyo. In ema niloko ngimawa, kawuono watimo neno. Wan waluongo Yesu lwandawa, simba ruodh jomoloyo. In ema niloko ngimawa, kawuono watimo neno. Kawuono wan waluongo Yesu lwandawa, simba ruodh jomoloyo. In ema niloko ngimawa, kawuono watimo neno. Wan waluongo Yesu lwandawa, simba ruodh jomoloyo. Baba. In ema niloko ngimawa, kawuono watimo neno. En ng'ama dine ong'eyowa, dine onge Yesu maneja, dine koro piny ochamowa ka waonge kar donjo. Nyasaye ogwedhi, Nyasaye ogwedhi amino. In ema niloko ngimawa, kawuono watimo neno. Apenjo en ng'ama dine ong'eyowa, dine onge Yesu maneja, dine koro piny ochamowa ka waonge kar donjo. Samine Yesu lweti gi malo gi malo gi malo nyaka chien kocha. Goe lweti, goe lweti gi malo kama. Iwinjori gi pako simba. Gik mitimo dongo rabi. Go lweti kama, kama. Omiyo weuru watine Yesu, noyudowa ka waonge nying, kendo nokukwanwa ka gimoro, to Yesu jabiro achien. Nyasaye ogwedhi joma biro go. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye ogwedhu. Weuru watine Yesu, noyudowa ka waonge nying, kendo nokukwanwa ka gimoro, to Yesu jabiro achien. Yesu lwandawa, simba ruodh jomoloyo. Yawa Yesu rodho tiya gwenya, kata piny duto kwedoi, obiro rwakoi gi ng'wono, kendo timi bedo mare. Yesu lwandawa, simba ruodh jomoloyo. In ema niloko ngimawa, kawuono watimo neno. Adiera sama odwaro gwedho ngimani, ok okwa ng'ato permission, simba yoro tiya tiya, to gik motimo emineno. Goe lweti gi malo kama nyaka chien kocha. In ema niloko ngimawa, kawuono watimo neno. Adiera sama odwaro gwedho ngimani, ok okwa ng'ato permission, simba yoro tiya tiya, to gik motimo emineno. Ing'e badi malo ne Yesu nyaka chien kocha. Pamino Yesu gi malo kama. Awinje sigalagala matek jobita. Nyasaye ogwedhi. Iromo Yesu, iromo, iromo. Mano simba ruodh jomoloyo. Nyasaye ogwedhi, Nyasaye ogwedhi mine. Eh, joma yande chiemo e pipa, joma yande piny ojwang'o, joma yande oluongo chokora, kawuono gipako ruodhgi. Wan waluongo Yesu lwandawa, simba ruodh jomoloyo. Oseloyo In ema niloko ngimawa, kawuono watimo neno. Eh, joma yande chiemo ngima ine maniloso ngimawa. Wuod wuon mwandu ine mawalami. Osegatiyonwa wan bende waseani pi. Apako lwandawa ine manichokowa. Ting' badi malo kama, ting' badi malo kama. Go lweti gi malo, go lweti kama. Pap goro mari ruoth. Mano wuon nyidho ting'a manade. Yesu chung' malo. Arachungi mondo ine kaka dengo. Apako osiepena baba Yesu wa malo, Yesu wa malo. Arachungi mondo ine kaka dengo. Amielo mieli baba imirome ngimana. Ber koso ok ber? Ni vizuri ama ni Oh, sigalagala ne Yesu. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Haleluya. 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 Adwa rwako Mumbu ja Kadongo. Namkaribisha Mumbu wa Kadongo. Mano ja CTC. Huyu ni mwana CTC. Bade ma Dandora. Tawi la Dandora. Amina. Amina. Ting' badi kama ne Yesu. Nyosha mkono kwa Yesu. Iwo ni CTC bere bere. Nadhani CTC ni mchezo. Mano bade ma Dandora. Huyu ni tawi. Mbita ni mji nzuri. Nikech kidhi Nairobi agombo dhi Mbita. Juu ukienda Nairobi natamani kwenda Mbita. Kendo Mbita nero ka en piny mogwedho zaidi. Tena Mbita nimepata ni mji iliyobarikiwa zaidi. Ang'e ni Nyasaye mokel Mbita ka nyaka kel lokruok. Najua Mungu ambaye ameletwa Mbita lazima alete mabadiliko. Kendo injili ni ok bi dhi ka ng'ato ok olokore. Tena injili haitaenda bila mtu kubadilika. Haleluya. Haleluya. Chak ifwana kama dichiel kendo. Hivi mara nyingine tena. Omiya thuolo mondo ago dwonda gi wer achiel. Nimepewa nafasi nipige sauti na nyimbo moja. Adwa wero wer mawendo e piny mar Mbita. Nataka niimbe nyimbo mpya hapa Mbita. Haleluya. Haleluya. Yadi mapodi koda chak ifwana kendo dichiel. Wangapi bado wako nami nipungie mara moja. Adwa wero wer mawacho niya. Nataka niimbe nyimbo inayosema ya kwamba ni Jehova iber. Jehova we ni mwema. Haleluya. Haleluya. Odhi kama. Linaenda hivi. Jehova iberna, Jehova iberna, Jehova iberna jatelo, Jehova iberna. Timbe gi long'ona, timbe gi long'ona, timbe gi long'ona osiepna, timbe gi long'ona. Haleluya. Haleluya. Jadi moikore koro ting' badi malo kama. Wangapi wamejitayarisha? Inua mikono hivi. Jadi madwa miel ne Yesu ting' badi malo kama. Nataka kucheza Yesu, inua mikono hivi. Aya, adwa ni studio koro wachaki ket malo kama. Studio tuanze, weka mkono hivi. Studio. Oh, studio dhi kwako. Kinde maber gi Nyasaye. Aya, miya sauti. Anzisha na unipe sauti. En kinde maber. Weka mikono juu. Kinde maber gi Nyasaye. Koro wamielne. Watine matek. Volume, volume. Kendo timo maber ndalo duto. Ting'a badi malo Kamano. Haleluya. Jehova iberna, Jehova iberna, Jehova iberna, jatelo Jehova iberna. Ibe gilong'ona, ibe gilong'ona, ibe gilong'ona, jatelo ibe gilong'ona. Jehova iberna, Jehova iberna, Jehova iberna, osiepna Jehova iberna. Ibe gilong'ona, ibe gilong'ona, ibe gilong'ona, osiepna. Aya, weka mikono juu. Iwara no no, iwara no no, iwara no no, jatelo iwara no no, iwara no no, iwara no no, iwara no no, jatelo iwara no no. Ichanga no no, ichanga no no, ichanga no no, osiepna ichanga no no. Kawona luongo i, kawona luongo e, kawona luongo e, jatelo kawona luongo e. Jehova iberna, Jehova iberna, Jehova iberna, jatelo Jehova iberna. Ibe gilong'ona, ibe gilong'ona, ibe gilong'ona, jatelo ibe gilong'ona. Jehova iberna, Jehova iberna, Jehova iberna, osiepna Jehova iberna. Ibe gilong'ona, ibe gilong'ona, ibe gilong'ona. Weka mikono juu, weka mikono juu. Ichango baba na, ichango baba na, ichango baba na, osiepna ichango baba na. Ichango mama na, ichango mama na, ichango mama na, osiepna ichango mama na. Mama loionge, maloionge, maloionge, rakego maloionge, maloionge. gilong'ona, timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, jatelo timbe gilong'ona. Jobi berna, Jobi berna, Jobi berna, osiepna Jobi berna. Timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, timbe gilong'ona. Wapi shangwe na vigelegele vita? Samori sandori, samori sandore, samori sandore, Yosef na kanyolo ringe. Yeso, yeso. Samori sandori, samori sandore, samori sandore, Yosef na kachori weye. Kawona wornie, kawona wornie, kawona wornie, jatelo ka Yesu luongoi, ka Yesu luongoi, ka Yesu luongoi, ka Yesu luongoi, Yosef na ka Yesu luongoi. Jobi berna, Jobi berna, Jobi berna, jatelo. Weka mikono juu. Timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, jatelo timbe gilong'ona. Jobi berna, Jobi berna, Jobi berna, osiepna Jobi berna. Timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, osiepna timbe gilong'ona. Wapi shangwe na vigelegele? Sigalagala. Weka mikono juu, mikono juu, mikono juu. Chudonge, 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 ka Yesu chunyore. Chudonge, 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 jatelo chudonge. Kiluongi Yesu wa chudonge. Okonyi nono, osiepna, okonyi nono. Okonyi nono, okonyi nono. Okonyi nono, osiepna, maonge chudo. Jobi berna, Jobi berna, Jobi berna, jatelo Jobi berna. Timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, jatelo timbe gilong'ona. Jobi berna, Jobi berna, Jobi berna, osiepna Jobi berna. Timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, osiepna timbe gilong'ona. Wapi shangwe na vigelegele? Jobi berna, Jobi berna. Weka mikono juu, mikono juu, twende twende. Timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, timbe gilong'ona, jatelo timbe gilong'ona. Jobi berna, Jobi berna, Jobi berna, osiepna Wapi shangwe na vigelegele? timbe gilong'ona. Weka juu, weka juu, weka juu. Timbe gilong'ona, osiepna timbe gilong'ona. Makofi ya juu, makofi ya juu. Makofi ya juu. Aya, gona otenga, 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 otenga. Hey. Pamiene Pastor Mumbo Jakadongo. Pigia Pastor Mumbo Jakadongo. Mano CTC Dandora. Hiyo ni CCT Dandora. Bade madandora. Mkono wako baba ndo. Tuga tuga gini de. Unacheza tu hii kitu inaenda. Timbadi kama ne Yesu. Inua mikono kwake Yesu. Nadwaro ko list to kanene. Nataka kukaribisha list lakini simuoni. We aduog nyaminwa Berilo chakopa Kenya. Wacha nikaribishe Berilo asifu Mungu. Aker Berilo koso kik akele. Nimlete ama simlete? Udwaro wer mane? Unataka wimbo gani? Msalaba teko. Ting badi malo kama. Inua mikono yako juu. Kato Pastor Eric bira bira. Kisha mchungaji Eric anakuja. Msalaba teko. Msalaba ni nguvu. Koseketi to mano kanyo. Ikishawekwa ni hapo tu. Amen. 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 Fanya kwa upesi sana. Tema Tingbadi, pia. tingbadi malo kama Jambita. Inua mikono yako mwanambita. Chokruok Katol Junction. Mkutano hapa kwa Kamba wa Junction. Bade Mambita. Mkono wake wake Mbita. Amen. Amen. Fuane badi ne Yesu kama. Owacho ni watim nang'o? Tufanyaje? Msalaba. Msalaba. Aya kara sudwa machiegni mondo wamiel ne Kristo. Songeni karibu tumchezie Bwana. Moricho jogo moyie. Tingbadi kama ne Yesu. Ing'e gimomiyo ang'ado wendno? Umejua mbona nimekata hiyo wimbo? Adwa ni nyaminwa Berilo chak wer wendno manyien ka bishop nitie. Nataka aanze kuimba upo kama askofu yuko. Nikech ang'e ni, Aloso team madhi Agongo. Najua natengeneza kikundi ambayo inaenda Ugongo. Kwa kamande Yesu. Cha sheria Yesu. Haleluya. Haleluya. Nafanya mchujo. Atimo mchujo. Apostle Joel Odalo dongane roho. Si niko kwa roho. Ting badi kamande Yesu. Inua mikono kwake Yesu. Masa ni hit song, hit song. Hiyo ndio wimbo imetokezea. Ting badi kamande Yesu. Inua mikono kwake Yesu. Angeni sama na doro wake ito ni chae. Wakati nilikuwa nataka kumkaribisha ulimdharau. Sani koko wangi mororo ni Karen mowero we. Ndipo unaondoa macho kwa kuwa yeye ndiye ametunga hiyo wimbo. Ng'ato taneno kawacho ni wer no rach na ni en Prince Inda ni renge rembe. Mwingine anasema hiyo wimbo ni mbaya. Amezoea Prince Inda. Ting badi kamande Yesu. Inua mikono kwake Yesu. Tik uko tayari. Intiere tayari. Ndio basi kocha wanga tinga ni badi malo kama. Hebu inua mikono watu wa pande hili. Une moko dwa ni Berilo wer. Nyinyi ndio mtaki Berila imbe. Chung malo kama intie. Inuka mahali uliko. Ndio chende kocha ting badi malo kama. Wale walio nyuma inua mikono. Bas fundi wa mitango. Erokamano. Ting lweti kama intie, iwache ni Yesu erokamano. Inua mikono mahali uliko, sema Yesu asante. Kik idhi kamano nikech Yesu ni ema. Usiende